miele makoro ywayo wa machiegni. La kwamba jinsi umempungia Bwana tutafanya jambo la ajabu sana kama kucheza ama kudenzi ndio inatuleta pamoja. Yo kawinjo kigwedha nikech Kiswahili karing'eyo. Amen. Koro chieng' oselor, suda machiegni koni. Jua umetua, songeni tu karibu nyinyi nyote. Obiro chagi jotim wane, suda machiegni jolweny. Tutaanza na walioko pande ule, songeni tu karibu wanajeshi. Unapober udak kuma chieng' ok kechie, dubede lodwa, duwinjo gima nitie. Nyinyi mko na wenye heri, mmeishi penye kuna jua kali, mngekuwa lodwa, mngesikia jinsi jua ni kali. Aworo ni joma dongo winjo wach piyo malo joma tindo. Nikinishangaza wakubwa wanasikia maneno haraka kushinda wachanga. Ringa kibiro piyo nikech aseng'udho law piny. Njoo tu mbio kwa kuwa nimetema mate chini. Kapok odhi mabor kasreuru mapiyo. Kabla ijaenda mbali songeni karibu kwa upesi. Nikech awinjo kaka wuono dwagore marach. Kwa kuwa nasikia leo inataka kupigana vibaya. Alwora mar chungni unu johawe. Watu wa eneo la chungni nyinyi ni wenye heri. Jehova olimowa kod tan maduong'. Jehova ametutembelea na kilo kubwa. Mae higa ma ka ng'ato koro wenye anyuonde to koro wachni. Huu ndio mwaka mtu asiposhangaza majamaa wake ni shauri yako. Jo varanda ka ok ung'iewe duka kanyo to chunnauru mbele koni. Watu wa varanda, kama nyinyi si wanunuzi kwa duka hilo, tafadhali sogeni hapa. Ng'at Nyasaye ogwedhi nikech awinjo ka igwedha in bende. Jakazi wa Mungu, Mungu akubariki kwa kuwa unanibariki wewe pia. Joma tindo go ube suda. Wachanga pia songeni karibu. Yawato magi malich makolimo gweng'o kowinjo dwond Nyasaye. Hii ni kitu ajabu, kitembelea kitongoji na faa sauti ya Bwana isikike. En wach ma ng'ato ka ng'ato winjo go mondo sudie machiegni. Neno ma kila mtu anafaka za kusonga karibu. An kawuono dwa mielo style tene Nyasachani. Leo nataka kudensi style zangu zote kwa Mungu wangu. To salemo bi wabro lemo ma warwenja chien. Wakati wa maombi tutaomba hadi tushangaze shetani. Fwane ni Nyasaye jomo sesudo. Pungia Mungu wetu wale ambao wamesonga. Boy igi luoro makende. Boy kwa heshima kubwa. Adwa ni mondo ikaw microphone. Nataka kuchukua kipaza sauti. Nikech papa nowero niya. Papa aliimba. Nyasaye kopak maber. Mungu akisifiwa vizuri. Hallelujah. Hallelujah. Fwane ni Nyasaye kama. Weka mikono juu kwa Yesu. Selwenyi sudu machiegni ikaw microphone. Songa karibu, chukua kipaza sauti. Kasto kibedo to chungu malo monda lem nikech seche ka noka buogo jachien. Ukisimama, ukikaa tafadhali simama niombe kwa kusi kumshtua shetani. Na lamo mar mji 10 koro adwa kete e mar county commissioner. Niliomba maombi la mji 10 lakini nataka kuliweka ya county commissioner. Hallelujah. Hallelujah. Tingane badi malo koro wala mar county commissioner. Ilo mikono yako juu tu wakaza kuomba ya county commissioner. Nyasaye maduong' majang'uono. Mungu mkuu wa neema. Inachiel nyoro. We ni moja wa jana. Kawuono musiko manyaka chieng'. Leo anayedumu milele. Aneno mon ma pi wang'i chwere pawni. Naona wamama ndani wanaodondozwa machozi. Gichulo gope mane kwere olo. Wanalipa madeni ya mama babu walikopa. Wiber Nyasachwa ikelogi. Bahati ni mzuri Bwana umewaleta. Nyasaye majadiera. Jehova Mungu wa ukweli. Ishemiyo wa backup. Umetufanya tukakuwa na ujasiri. Winjo kidwa uoyo. Nasikia unataka kuongea. Aketo jower japuonj. Na weleweka waimbaji Jehova. Lwedo mari makorka chich. Mikono yako wa kulia. Lwedo mara loch Jehova. Mkono wa ushindi Jehova. Nyasaye majang'uono. Mungu wa neema. Joma biro kelo wach. Watakapoleta maneno. Mago be wakete lweti. Tumeweka mikononi yako. Waketo rembi Yesu. Tumeweka damu ya Yesu. Kona ka kona. Kwa kila kona. Chunje mag maleba. Nyoyo za maleba. Mag masherafi mag ruodhi. Na masherafi ya wafalme. Wasemako kendo wamayo loch. Tumwakanyaka na tumwanyang'anya mamlaka. Pauni waweni japuonj. Uga huu tumekuachia Bwana. Bed jaloch ewi joloch. Kwa mshindi juu ya washindi. Sama wadako kodi. Tukiishi nawe. Inyisirinwa japuonj. Jidhihirisha Mungu wangu. Enyal giko mar wachni. Kwa mwisho wa neno hili. Wan wabiro dok piny. Tutashuka chini. To lochni ibiro ter malo. Utukufu wako utarudishiwa. Iber nikech jadiera. Wewe ni mwema neno wa kweli. Duongi pako dogni. Utukufu na nguvu kurudishia. Nikech asewinjo kinyono anga. Nisikia umekanyaga anga. Walamo ka wayie. Tumeomba tukiamini. E nying Ruodhwa Yesu Kristo. Katika jina la mfalme Yesu Pam Kristo. lweti maduong'. Makofi mazuri kwa Yesu. Pama lweti. Weka makofi kwa Yesu. You are welcome my friend. Bwana Yesu opak ruoth. Amen. Wafuana Yesu kama kumavara maintiere. Tupungue Yesu popote tulipo. Fuana Yesu kumavara maintiere. Pungia Yesu popote ulipo. Adwani mos jirandi. Nataka usalimie jirani yako. Koneni warwake chokruok maduong' machalo kama. Umwambie tumekukaribisha kwa ibada kuu kama huu. Koneni indisori. Umwambie wewe ni mtanashati.
Mede volume matin marani. Ongeza sauti hata kwa hii yangu. Honeni indisori. Mwambie we ni mtanashati sana. Tuamba ber. Na mimi pia ni mrembo. Oro wanaka thulo ni makende. Nataka nichukue muda huu Mondo wagon Nyasaye erokamano. ili tumshukuru Mungu Kuom thuolo maber moikelo wagoka. kwa nafasi nzuri ambayo ametuleta nayo mali hapa, Mondo wapak Nyasaye nyadichiel kendo. ili tusifu Mungu mara nyingine tena, Mondo den Nyasaye bende. ili Mungu aabudiwe. Nyasaye kopaki. Mungu akisifiwa Oyudo duong'. anapata utukufu. Kaka nyawacho nyoro. Jinsi nilivyosema jana Ni Nyasaye gudho ka gi jowete moloya kod ber. ya kwamba Mungu ametubariki hapa na wenzetu ambao wametushinda kwa urembo. Zaburi band. Wanabendi wa Zaburi Kotelne gi Papa John Okidi. wakiongozwa na Papa John Okidi Mabende nie dierwa kae risani. ambaye pia ako miongoni mwetu hapa. Kaluwore gi public demand. Kulingana na public demand, Owacho ni mondo ang' omiwa moro ka watieko sani. mumesema atatupatia moja tukimaliza. Koro ikri kabisa kumavora maintiere. Sasa ujiandae popote ulipo kabisa, Ni wadhi guodhore kanyakla. ya kwamba tunabarikiwa pamoja, Kendo marwa mar bedo kasani. na tena lengo letu kuu ya kukuwa mali hapa Ni mondo wagon Nyasaye erokamano. ni kwamba tumshukuru Mungu. Nyasaye ochokelnwa bwana miluongo ni Annington. Mungu ametuletea tena mwenzetu anaitwa Annington. Nyasaye ogwedhi osiepa ka be in e dierwa ka. Mungu akubariki kama uko miongoni mwetu. Koro kawuono nagore. Sasa leo itapigana. Wanagonya chin home away. Nataka tupige shetani nyumbani na tena nje. Koro nakawo thuolo ni makende. Sasa nataka nichukue muda huu Mondo akwaw tejo thurwa. ili niwaombe nyinyi nyote, Mondo wachung' malo ewi tiendwa waduto te. ili tusimame juu sisi sote, Kiluoro Nyasaye mochwe polo gi piny. ukishimu Mungu mwenye ameumba mbingu na nchi. Ng'ato ka ng'ato wa malo ewi tiende. Kila mmoja inuka juu ya miguu pako. Inyalo mako lwet jabathi kuma mar mantiere. Unaweza shika mikono ya jirani popote ulipo, Mondo isud kode machiegni. ili usonge naye karibu, Kidhi dend Nyasaye gi jowete mane dierwa kage. ukiabudu Mungu na wenzetu wenye wako nyuma yetu. Ang'eyo Nyasaye no en Nyasaye ma kopo dende. Najua huyo Mungu ni Mungu mwenye akiabudiwa, En Nyasaye en Nyasaye ma jadiera. ni Mungu wa ukweli. Koro nakawo thuolo ni eri sani. Sasa nataka tena nichukue fursa huu Mondo ame jatich Nyasaye Eric Oyomo. anipatie nafasi Mondo olidwa into this service with the team. ili niwaongoze kwa hii ibada na hii kikundi, And we shall thank God. alafu tutashukuru Mungu baadaye. Erokamano jatich Nyasaye. Asante, Mungu akubariki. Amen. Yes. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Ting'e badi malo kama ka intiere ka. Amen. Wadwa ni mondo waden Nyasaye. Chunywa orwako ahinya, wan kod mor maduong' ka uchako chopo kendo wariwre uru kanyakla ka wadendo Ruoth e muda ma wan go kani. Ting'ane lweti malo kama intiere kono. E nying Yesu Kristo wami duong' Ruoth. Wapuoyi, wapaki, wadendi, wating'i malo chutho. Ini misiko manyaka chieng' ne intie nyoro tinende. Jehova wasebiro e nyim wang'i kaka ne singo n'ogandani, mondo gichokre kanyakla kendo gipaki to nilone gi lweny. Wadendi Ruoth wami duong'. An gi yie abiro locho, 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 an gi yie an abiro locho, an gi yie abiro locho, an gi yie Baba abiro locho, an gi yie Baba abiro locho, kawuono an gi yie an abiro locho, an gi yie abiro locho, an gi yie Baba abiro locho, an gi yie Yesu abiro locho, kawuono an gi yie an arie nyimi pile, an gi yie abiro locho, an gi yie abiro locho, an gi yie Hallelujah. abiro locho, Kawuono an gi yie ine mikedo lwetena, an gi yie
abiro locho Anigie. Baba Abiro locho. Anigie. Yesu na Abiro locho. kawuono anigie anarie nyime pile anigie abiro locho Anigie. Baba Abiro locho. Anigie. Yesu na Abiro locho. anigie anabiro locho anigie inemikedo na Baba Anigie. Baba Abiro locho. inanilweti malo kama Yesu Kristo Abiro locho. Usana anigie anasike nyimi pile anigie anabiro locho Anigie. Baba Abiro locho. Anigie. Baba Abiro locho. makata tembe biro inikwa ngaloka pele anigie anabiro locho ga Anigie. Yesu Abiro locho. Anigie. Yesu na Abiro locho. makata domekenda anarigo iri Yesu anigie anabiro locho ga Anigie. Baba Abiro locho. Anigie. Yesu ne Abiro locho. makata tuoche biro inemichanga Yesu anigie abiro locho Anigie. Yesu na Abiro locho. Anigie. Yesu na Abiro locho. apaka katabiro inemikwana anigie yini bedonga imara Anigie. Abiro locho. Anigie. Baba Abiro locho. anigie nabiro locho anigie abiro locho ga Anigie. Abiro locho. watingi malo Baba Abiro locho. Tina lweti malo awangie wabiro locho hata pokilocho sani to yemainigo nogo nitho yemainigo nobedi ni odunga yemainigo no animalo yemainigo ni lochi. Thank you Lord wamiduong. Thank you Jesus. Erokamano Yesu. Erokamano abiro locho anabiro locho Yesu anabiro locho Abiro locho. anabiro locho Abiro locho. adomekenda abiro locho pile Abiro locho. Yesu abiro locho Abiro Manuelo locho. makobada abiro locho ga Abiro locho. Agi anabiro locho Abiro locho. anabiro locho pile Abiro locho. Yesu chunge kedo na lochi ga Abiro locho. Kawuono anabiro locho Abiro locho. anabiro locho Abiro locho. Wana mogweni mare Nyasaye Abiro locho. wabiro locho Abiro locho. wabiro locho Abiro locho. Kawuono wabiro locho Abiro locho. Ratego wabiro locho Abiro locho. wabiro locho wabiro locho wamiduong' Ruoth wabiro locho kendo waselocho kuom yie wamiduong' wadendi wapuoyi e nying Yesu Kristo ma Ruodhwa wadendo Ruoth wache kama intie na amen kamoro mora ma intie wache na amen awinje dundi loka kanyo fwana kama mi amen kanyo maber amen glory be to God mosna jabathi kon jabathi ni ber moloya amen bise wachone Umemwambia? oneni wadwa pako Nyasaye paoni Mwambie tunataka kusifu Mungu kwenye kiwanja. kagimo kwacha kwa pakendo Kana kwamba tutasifu tena. amen Amen. jajimo ikore mar pako Wangapi wako tayari kwa ajili ya sifa? kon jabathi ni Ruoth olakie pak mar joge Pia jirani, Mungu ishi kwa sifa za watu wake. samo pake to jojuda loyo Akisifiwa wanayuda wanashinda. amen
Amen. Fobadi kama. Pungua hivyo namna hiyo. Oh yes. Ndiyo. Namna hiyo. Glory to God. Amen. Me watu moro mapacha leo. Amen. Glory Amen. to God. Yes. Mama Nemos kama. Aha, Yesu kende. Aye. Mama ne kama. Ageni sauti ni rema, ageni. Mama ne kama. Inekende. Ratalo inekende. Oh. Yesu kende borobo. Amareka. Inekende wodi Mary singo mama. Inekende okeujo kalawi inekende mero. Matumi we agoti ndoma wodi Mary romo. Mandalo miwere tonde wodi Mary romo. Kindo chopo miwere jatelo Yesu juoga. Anichengo chomo podo nagone ndoma wodi Mary romo. Mekinde misunge mejawa sungi Yesu dwanana. Osanana mama Mama de kama. Yeah. Inekende Yesu inekende miromo. Mama de kama. Yesu inekende miromo. Inekende tingi malo. Inekende miromo. Inekende Yesu inekende miromo. Mama de lweti kama de Yesu kama. Yesu moromo. Yeah. Romo sungo wa were lwanda karenda. Mekinde miwero sipe wa were Yesu singo. Mwenda lo misungo sipe wa were lwanda. Mwenda lo misungo sipe wa were lwanda. Wanwa tingo bede wa malo wa were lwanda. Wanwa tingo bede wa malo wa were lwanda. Romo songo wodi Mary kenge wa were lwanda. Amino chiro loto kamere wa were lwanda. O chiro loto wodi Mary yono wa were lwanda. Ajo ke winde samoruto Wa were lwanda. Jombo fa winde samoyo Wa were lwanda. Apaka winde kowoyo Wa were lwanda. Apaka winde kowoyo Wa were lwanda. Kansa winde kowoyo Wa were lwanda. Kansa winde kowoyo Wa were lwanda. Okimi winde koruto Wa were lwanda. Okimi winde koruto Wa were lwanda. Ayaki winde kowoyo Wa were lwanda. Ayaki winde kowoyo Wa were lwanda. Mama nene Yesu kama Awinje sigalagala ne Yesu kingi. Yeah. Muziki wa Yesu. Yeah. Wachinge malo. Mama nelwetiki mala nelwetiki kama. Yesu beretinende, osana beretinende. Yesu beretinende, osana beretinende. Yawono Yesu nyalo tinende ni osana beretinende ba. Yesu nyalo tinende, Yadibo Yesu nyalo beretinende. Timo ngono we waneno muchulo nengo giremo. Yesu nyalo tinende, osana beretinende. Ono neno time kinde Musa utimo gitinende. Yesu nyalo tinende, osana beretinende. Utimo
Nyalo mire mano sasi kono sana tingo kilwete malo. Yesu nyalo time. Yesu nyalo. Sana bere time. Kawono no chiro nyari jairo Lazaro chire gini baba. Yesu nyalo time. Sana bere time. No mio luce nyalo dodo sana ododo gini baba. Yesu nyalo time. Sana bere time. Nyalo time wudi meri be. Yesu nyalo time asungel wanda. Mendalo misuge Yesu wawer singo. Bebe kalo Yesu kende mapoko kalo. Kata sura rumo Yesu kende mapoko rumo. Kata sura rumo Yesu kende mapoko rumo. Pesa pende rumo sana kende mapoko rumo. Pesa pende rumo Yesu kende mapoko rumo. Gari pende ti Yesu kende mapoko rumo. Gari pende ti yo sana kende mapoko rumo. Kata sura kalo Yesu kende mapoko kalo. Kata sura kalo Yesu tinga mekawa mapoko kalo. Yesu wilo Yesu kende mapoko wilo. Yesu wilo Yesu kende mapoko wilo. Sana bereti nene, baba bereti nene, nena bereti nene, sana bereti nene. Yesu bereti nene, o sana bereti nene. Kawono Yesu nyalo tinene, no sana bereti nene. Yesu nyalo time. Sana bere time. O mako jende mana pino tayo to tingo malo jemo kirudi. Yesu nyalo time. Malo ye. Sana bere time. Oro mosungo kinde wasuga meja komanda nyalo tinene. Yesu nyalo time. Yesu nyalo. Sana bere time. Mama nene Yesu. Kila mara kende hivi. Cheza bado. Kende. Kila mo. Muziki. Yesu nyalo. Yesu nyalo tinende osana be. Mengalo misungeto ndiyo osana be. Tango loko wago nenduma osana be. Tango loko wago nenduma osana be. Oro mosungo kachimo podo osana be. Oro modialo kachimo podo osana be. No chulo mengo kalibari osana be. No chulo mengo kalibari osana be. No ducho que toma no dono con osana be. No rucho que toma no dono con osana be. Yesu nyalo tinende osana be tinende. Yesu nyalo time. Sana bere time. Oyo mo Yesu bere kawono gili bende manya kaje. Yesu nyalo time. Sana bere time. Wako sudera tagora mona dendelwanda. Yesu nyalo time. Sana bere time. Jowo mondi mo mera no sana loko tinende. Yesu nyalo time. Sana bere time. Loko na sungonya saikende wodi meri tinende be. Yesu nyalo time. Sana bere time. Oro masungi nyalo tinende. Yesu bere tinende. Yesu nyalo time. Sana bere time. Yesu nyalo tinende. No sana bere tinende. Yesu nyalo time. Sana bere time. Yesu bere tinende. Kawono no sana bere tinende. Yesu bere time. Kawono Yesu bere tinende. Yesu bere time. Ochulo nenge nyalo tinende. Yesu bere time. Gala nyalo tinende. Yesu bere time. Mosungi nyalo tinende. Yesu bere time. Kawono nyalo tinende. Yesu bere time. Ochero loto nyalo tinende.
baba. Yesu bere tinde. Ochiero loto nyalo tinende baba. Yesu bere tinde. Onyango bude nyalo tinende baba. Yesu bere tinde. Onyango bude nyalo tinende baba. Yesu bere tinde. Tira belwe timalo kaba kaba kaba. Tinde lweti malo kama. Tinde lweti malo nyaka joma ni chien kacha kama. Erokamano Yesu. Inua mikono zako juu. Erokamano. Iwijori. Yesu nyalo kawuono ni. Owila nyalo kawuono ni. Yesu nyalo kawuono ni. Yeah. Wacho mane manokele nyime manotame. Diego mane manokele nyime manotame. Teme mane manokele nyime manotame. Chamo Owila nyalo kawuono ni. Yesu nyalo kawuono ni. Osana nyalo kawuono ni. Nyochi miya idho ndege Yesu nyalo. Imiya wuotho eche madongo sana nyalo. Imiya rwako lewni madongo sana nyalo. Imiya rwako wuochni madongo sana nyalo. Osana nyalo kawuono ni. Kaparo kaka iloso dalawa Yesu nyalo. Kaparo kaka iloso dalawa sana nyalo. Kaparo kaka iloso dalawa sana nyalo. Igolo wich kuot Yesu akomanda nyalo. Ogolo nyiera mane dalawa osana nyalo. Ogolo nyiera manyochi nyiero wano osana nyalo. Ogolo nyiera manyochi nyiero wano osana nyalo. Tiga lweti malo kama ne Yesu gisigala gala ne Yesu. Pamne Yesu gimalo kama. Hey! Yoga yoga boss. Iwijori. Aworo nyalo mani timo na Yesu nyalo. Yesu nyalo kawuono ni. Wila nyalo kawuono ni. Yesu nyalo kawuono ni. Weche mane manokele nyime manotame. Nima mane manokele nyime manotame. Tuoche mane manokele nyime manotame. Ani kuge mane manokele nyime manotame. Kuge mane manokele nyime manotame. Ura mane manokele nyime manotame. Ura mane manokele nyime manotame. Chok mane manokele nyime manotame. Chok mane manokele nyime manotame. Dir mane manokele nyime manotame. Dir mane manokele nyime manotame. Yesu nyalo kawuono ni. Osana ber kawuono. Yesu nyalo tinende. Tiga lweti malo kama. Aparo kaka iloso ya. Osana nyalo kawuono. Yesu nyalo tinende. Osana ber tinende. Nyalo machon nyochi timo. Kawuono be bodi timi nyalo. Yesu nyalo tinende. Tiga lweti malo. Ber tinende. Wila ya makora luogo. Osana ber kawuono. Yesu nyalo tinende. Osana ber tinende. Tiga lweti malo kama ne Yesu wa. Kamako. Twende. Pole pole. Erokamano Yesu jatelo. Erokamano Yesu. Oh. Kagio baba taneno gwono. Oh. Kagio chini kuba taneno. Neno mo. Kagio chini kuba jocha wuoke donga neno. Kagio gigo mane timo donga neno gwono. Kagio kakiloso ya aneno gwono. Kagio kakiloso ya aneno gwono. Kagio kakiloso ya aneno gwono. Dwe mokwongo jochwa galo doge mano gwono. Dwe mokwongo jochwa galo doge mano gwono.
mokwongo nyocha kalo tigelo tibalo kama dwe mar ariyo nyocha waweyo chieng' doge mano ng'wono dwe mar ariyo nyocha waweyo chieng' doge mano ng'wono dwe mar ariyo mano ng'wono dwe mar adek nyocha wakalo doge mano ng'wono dwe mar adek nyocha wakalo doge mano ng'wono tigelo tibalo kama dwe mar ang'wen nyocha waweyo chieng' doge mano ng'wono dwe mar ang'wen nyocha waweyo chieng' doge mano ng'wono wakalo dwe mar abich gi teko doge mano ng'wono dwe mar abich nyocha waweyo chieng' doge mano ng'wono adaheri Yesu sana jang'wono jomoko ne korona nego atirito jomoko ne tuoche nego atirito ya jomoko ne yakino nego atirito ya jomoko na jali nego atirito ya jomoko na jali nego tigalwe timalo kama jomoko na jali nego atirito ya jomoko kechi nego atirito ya jomoko kechi nego atirito ya kagio chirkuma doga neno ng'wono kagio kagiloso ya sana jang'wono ng'wono ne uma ng'wono ne konya Yesu jang'wono dwe mokwongo nyocha kalo doge mano ng'wono dwe mokwongo nyocha kalo doge mano ng'wono dwe mar ariyo nyocha waweyo chieng' doge mano ng'wono tigelo timalo kama dwe mar ariyo nyocha waweyo chieng' doge mano ng'wono dwe mar adek nyocha waweyo chieng' doge mano ng'wono dwe mar adek nyocha waweyo chieng' doge mano ng'wono dwe mar adek nyocha wakalo doge mano ng'wono tigelwe timalo gi sigala gala gi sigala Oyomo. Okay. Sawa. Miele de Yesu quiero. Tiga badi malo nyaka de loka kocha. Golwiti di malo de Yesu. iwi jori Wadikama. Awide sigala gala. Ay. Ngono di deba pile, ngono di kumbo ya. Ngono Yesu deba pile, ngono kumbo ya. Achime ngona dake ngono wana nende ngono. Achime ngona dake ngono wana nende ngono. Oyo. Achime ngona nende ngono wana dake ngono. Achamo ngona nende ngono wana dake ngono. Achamo ngona nende ngono wana dake ngono. Achamo ngono. Ulo Yesu kaonamba anageno ngono. wakanyo Ulo Yesu kaonamba anageno ngono. Ngono. Nabale na biro chopo ka uono ni toere. Kudo wasiko mane komo na rumo. Okudo wi wasiku mane komo na rumo. wakanyo Kudo wi wasiku mane komo na rumo. Wila kawona miyango. Yesu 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 kawona miyango. Ane mikunga kama doge mano ng'wono. Weche mane duoda Yesu dogolo doge mano ng'wono. Weche maduoda Yesu dogolo doge mano ng'wono. Achaya mapile Yesu notieko doge mano ng'wono. Achaya mapile Yesu notieko doge mano ng'wono. Kwalanga mane siko kakwayo doge mano ng'wono. To kata kwecho Yesu notieko doge mano ng'wono. To kata kwecho Yesu notieko doge mano ng'wono. Aneno ng'wono kawuono, aneno ng'wono. Neno ng'wono kawuono, Nyasaye gwedhi baba. Aneno ng'wono kawuono, anawuotho ng'wono. Achamo ng'wono ninde ng'wono anadake. Achamo ng'wono ninde ng'wono anadake ng'wono. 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 Tama chuke chopo ira doge mano ng'wono. Tama
Majuoke chopo ira doge manong'uono. Otamo jobilo chopo ira doge manong'uono. Ruoth otamo jobilo chopo kuoma doge manong'uono. Otamo josem chopo kuoma doge manong'uono. Ruoth otamo jowuoro chopo kuoma doge manong'uono. Tamo jomauru chopo kuoma doge manong'uono. Aneno ng'uono, ng'uono Yesu umowa. Tiga badi malo kama. Kang'iyo chiedo kuma yae. Kang'iyo mbele kuma chomo. Weka makofi kwa Yesu. Awinje sigala de. Ng'uono tiga malo kama. Ajoji twende. Onge ng'ate machielo manyalo romo gi Yesu wade. Onge ng'ate machielo manyalo romo gi Yesu. Siepore onge machielo manyalo romo go wila ratego. Onge ng'ate machielo manyalo romo gi Yesu. Ajuokore onge machielo manyalo romo go wila ratego. Onge ng'ate machielo manyalo romo gi Yesu. Ajuokore pok aneno gi wang'a manyalo romo go wila kuonde ngima. Onge ng'ate machielo manyalo romo gi Yesu. Kore onge machielo manyalo pimo gi Yesu lwanda. Onge ng'ate machielo manyalo romo gi Yesu. Onge machielo manyalo pimo go wila lwanda. Onge ng'ate machielo manyalo romo gi Yesu. Kore pok aneno gi wang'a manyalo romo go wila teko. Onge ng'ate machielo manyalo romo gi Yesu. Kore onge machielo manyalo romo go wila lwanda. Onge ng'ate machielo manyalo romo gi Yesu. Osiepona erokamano ahinya. Erokamano. Nasejuogi. Erokamano. Erokamano lwandana. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Ngima erokamano lwandana. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Erokamano lwandana. Erokamano. Wacha. Erokamano ahinya. Erokamano. Erokamano lwandana. Erokamano. Yesu ratego. Erokamano ahinya. Erokamano. Erokamano lwandana. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Erokamano lwandana. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Erokamano lwandana. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Osiepina erokamano ahinya. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Kawuono napaki nyingela. Napaki nyingela. Napaki nyingela. Napaki nyingela. Kakani wara napaki nyingela. Napaki nyingela. Napaki nyingela. Napaki nyingela. Osiepina natimi nyingela. Natimi nyingela. Natimi nyingela. Natimi nyingela. Natimi nyingela baba. Natimi nyingela. Natimi nyingela. Natimi nyingela. Osiepina ina mimi owalaka. Ine mimi yo. Ine mimi yo. Ine mimi yo. Thank you. Wamiduong, wamiyo Yesu duong. Singbadi kama intie wamiyo Ruoth duong. Erokamano Yesu. Wapuoyi wapaki. Wapuoyi Nyasaye. Ruodhwa noko. Tuoche mana chano. Ruodhwa noko. E orumo duto. Tuoche mane chanda. Norumo chieng' no. Rembe manochwe emorucho kethona. Singone mawasomo nochopo chieng' no. Ruodhwa noko orumo duto. Tuoche mane chanda
norumo chieng'no. Rembe manochwe emorucho kethona, singone mawasomo nochopo chieng'no. Yawa Ruodhwa noko alele miyo rumo duto, tuoche mane chanda norumo norumo chieng'no. rembe maler Rembe manochwe emoluoka emorucho kethowa, singone mawasomo haleluya nochopo chieng'no. Ruodhwa maler Ruodhwa noko miyorumo miyo rumo duto, tuoche mane chanda norumo chieng'no. rembe maler Rembe manochwe emoluoka emoluoko kethona, singone mawasomo haleluya norumo chieng'no. Ruodhwa maler Ruodhwa noko noko miyo rumo duto, tuoche mane chanda nochopo norumo chieng'no. rembe maler Rembe manochwe emoluoka emorucho kethona, singone mawasomo tinbadi ma nochopo chieng'no. kawang'iyo musalaba wan gi geno moromowa kuom remb Yesu manosechwe wayudo luor mar kethowa. Yawa Ruodhwa noko miyo rumo duto, tuoche mane chanda nochopo norumo chieng'no. rembe maler Rembe manochwe emoluoka emorucho kethona, haleluya singone mawasomo mawasomo nochopo chieng'no. Ruodhwa maler Ruodhwa noko anowacho miyo rumo duto, haleluya tuoche mane chanda baba norumo chieng'no. rembe maler Rembe manochwe emoluoka emorucho kethona, singone mawasomo haleluya nochopo chieng'no. Ruodhwa maler Ruodhwa noko Yesu nowacho miyo rumo duto, tuoche mane chanda norumo chieng'no. rembe maler Rembe manochwe emoluoka emorucho kethona, singone mawasomo nochopo chieng'no. Tenga lweti malo Ruodhwa maler o Yesu norumo chieng'no. Gope manodonjonwago nowacho norumo e musalaba. Wating'e malo Roho Ruoth haleluya iyud duong' mosiko Nyasachwa, duong'. nengowa margo nochul chieng'no ka noting'o bau kochomo Kalvari. Ka naneno ler ne chunya nowelo chunya marichona ojoga. Yawa Ruodhwa noko haleluya miyo rumo duto, Yesu nowacho norumo tuoche mane chanda norumo norumo chieng'no. rembe maler Rembe manochwe emoluoka emorucho kethona, haleluya singone mawasomo nochopo chieng'no. Ruodhwa maler Ruodhwa noko Yesu miyo rumo duto, tuoche mane chanda notieko norumo chieng'no. rembe maler Rembe manochwe emoluoka emorucho kethona, haleluya singone mawasomo haleluya nochopo chieng'no. Ruodhwa maler Ruodhwa noko Ruodhwa maler miyo rumo duto, haleluya tuoche mane chanda norumo chieng'no. rembe maler Rembe manochwe emoluoka emorucho kethona, singone mawasomo nochopo chieng'no. Wamiyi duong' Ruoth, wamiyi duong' sana.
you, Jesus. Hallelujah. Kama initie tinge bali kama na Yesu. Popote ulipo pale, inua mikono kwa Yesu hivi. Ako ejo mani kocha ka ni wasuduru diere kai. Naomba walio pale tusonge hapa katikati jameni. Jomani tun kocha ka wasonguru kama chiegni. Walio mwisho pale tusonge hapa karibu. Nyasaye mondo mi ogwedhi Josaburu band. Mungu achapate kubariki wanasaburi bandi. Kendo agwedhura kumo wach mawinjo kwa kumwe. Tena nimejibariki kupitia kwa mambo imetoka kwa wimbo. Wadwa ni wabedi matin to wakao wach mwaka Nyasaye. Tunataka tukae muda mchache ili tupate kutoka kwa Mungu wetu. Kendo sani jachindwa nyono waya. Tena sasa hivi shetani anataka kukanyaga waya. Kama inti tinge bali kama na Yesu. Popote ulipo pale pata kuinua mikono hivi kwa Yesu. Odhiambo kama Nyasaye oloso weche. Jioni kama Mungu ameandaa mambo zake. Mondo Nyasaye ukelo weche manyalo mako dhako kada dichuo. Ili Mungu upate kuleta neno huenda ukashika baba wala mama. Samoro ini ka. Pengine uko hapa. To kata ka ini ka kamano to ini ge wach matek motamo wangi. Ijapo uko hapa kuna jambo imekushinda macho. Wach Nyasaye ni ka monikonyiri. Jambo la Mungu li hapa ilusaidike. Hallelujah. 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 Apako Nyasaye maduong'. Nimelimidi Mungu mkuu. Nyasaye manyalo mako ng'ato. Mungu anayeweza kushika mti. Nyasaye manyalo mako janeko. Mungu anayeweza shika kichaa. Nyasaye manyalo mako chokora. Mungu wa kushika chokora. Ene mediwa yale kasa. Yende anataka kuhubiriwa sasa hivi. Hallelujah. Hallelujah. Nyasaye mediwa yale ni. Mungu ambaye anataka kuhubiriwa. Samoro sagoli kamoro. Ngine amesha kutoa mahali. Tokapo kogoli. Kama haja kutoa bado. Kawuono godhiambo. Na jioni. Ibiro romo gi Yesu. Utakutana na Yesu. Hallelujah. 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 Samoro dhako. Pengine wewe ni mama. Inika. Uko hapa. Yochienego. Mashetani hayo. Ogoli pacho. Wamekutoa nyumbani. Iwuotha. Wewe unatembea tu. Iwuoya. Wewe unachiongelesha. Oking'eyo. Hujajua bado. Gimatimo hii. Kinachokufanya. Hallelujah. Hallelujah. Idwa keli Yesu. Unataka kuleta Yesu. Jamada. Wajamedari. Hosana. Hosana. Wuotho teko. Tena wa nguvu. Kodonjo kuom ng'ato. Akiingia kwa mtu. Oloko ngima. Anabadilisha maisha. Oloko historia. Anabadilisha historia. Mar ng'ato. Ya mtu. Hallelujah. Hallelujah. Esentaka. Kitongoji hii. Kamidwa yale wa Nyasaye uto. Hali njini litakapohubiriwa. Nyaka yude ng'ato. Lazima upate mtu. Momoko matek. Ambaye amekwama. Osatemo. Amejaribu. Utero kajuoga. Amenakopeleka huko. Sumbawanga. Ameenda Sumbawanga. Kanyo tamora. Hapo imeshindikana. Osamadho ya. Amekunywa dawa. Kanyo tore. Hapo imepiga hewa. Sadwaro nyake. Ametafuta mtoto. Otore. Bado imepiga hewa. Hallelujah. Hallelujah. Yesu mokeleke. Yesu ambaye ameletwa hapa. Mwako dono kelo. Kijana kuna ameleta. Kelo kelo. Anaweza kaleta. Gima onge. Kilicho Bede. kinakuwa. Enyingi Yesu. Jina la Yesu. Ya Nazareth. Nazareti. Odhiambo. Jioni. Ang'omi winjo. Nini unapata? Idwa kawa. Unataka kujua Wa Jehova. neno la Jehova. Hallelujah. Hallelujah. Esenta kama. Kwenye senta kama hii. Inyalo yude janeko. Wanaweza kupata mwenda wazimu. Poka wuotho maneno. Oye sijawahi tembea nikaona. Kadhi Migori. Nikienda Migori. Ayudo janeko. Napata mwenda wazimu. Kadhi ya Wendo. Nikienda Wendo. Ayudo janeko. Napata mwenda wazimu. Kadonjo Kisumu. Nikiingia Kisumu. Ayudo janeko. Napata mwenda wazimu. Kabora marama wuothe. Popote nitembea hapo. Nyakairo mgijaneko. Kwa nikutane kisha. Esenta kama. Kwenye senta hili. Janeko nitie. Kuna kisha. Mutue matek. Bamefungiwa. Idwa leli Yesu. Wana Yesu ataelezwa. Utakura gwanda. Mwenye nguvu kagwanda. Onyalo mako dhako. Anaweza kashika mama. Onyalo mako dichuo. Anaweza shika mwanaume. Yesu. Yesu. Wuotho teko. Mwenye nguvu. Wuotho loch. Mwenye ushindi. Hallelujah. Hallelujah. Haneno ka Nyasaye biro. Naona kama Mungu yuaja. Okadwa ketho kinde. Takini haribu muda mimi. Kecha winjo Nyasaye. Tunaishi Mungu huyo. Nyasaye manogol. Mungu aliyenitoa mali ngumu. Mane okanyali nyalo. Mambali andiko anaweza. Jonyuol notemo. Watu wakajaribu. Notamore.
ikashindikana. Osiepe notemo, Marafiki wakajaribu, notemore, ikashindikana. kare ng'ato nyalo dong' gi Yesu. Mtu anaweza baki na Yesu Kama tek, umali pagumu otamo ng'ato, ambayo imeshinda mtu, onyalo dong' gamira, anaweza baki na mena. kata oninde pien, Hata kilala kwenye malazi onyalo luongo Yesu. ataita Yesu. Kata en kama nade, Hata ikiwa mahali gani onyalo luongo Yesu. anaweza ita Yesu. Haleluya. Haleluya. Odhiambo godhiambo, Jioni na jioni atochalang chunje, unaona kama aina ya mioyo. Ayubu wuoye, Ayubu akanena, owacho niya, anasema ya kwamba giwuotho e bath gode, zinatembea kwa milima, gitamore, zimekataliwa. kuonde ma ginitie, Mahali hapo ndipo jochiendego, mashetani hayo giwuotho wanatembea. e dala mar Kioro. Hapo Kioro Sani godhiambo, leo jioni wabiro wuoyo kodgi, tutawaongelesha. kata gidagi, Hata wakikataa gibiro winjo Yesu. utasikia Yesu. Haleluya. Haleluya. Inyono waya, Wamekanyaga waya. haleluya. Haleluya. Giromo gi waya, Wamekutana waya. wuodho teko, Mwenye nguvu, Nyasaye moyalo, Mungu ambaye ameona, Nyasaye moyalo, Mungu anayetulahubiri en gi teko, akona nguvu, en gi teko, akona nguvu mar mako ya ng'ato. kushika mtu. Haleluya. Haleluya. Ang'o miwinjo? Nini unachosikia? Dong' adwa we kinde mondo yalo Yesu ka. Nataka niache nafasi Yesu apate kuhubiriwa. Samoro pok ia kama tek. Pengine hujatoka mahali ngumu. Ayubu neno kanyo chieng' go bura. Ayubu ameona kama hao mashetani wamepiga kikao, Wuoyo kuome, wanamuongeleza juu yake, owacho niya, wanasema ya kwamba kata giwuoyo kamano, kinena hivyo ok abi weyo Yesu na. sitaboacha Yesu wangu. Kata gigo mbaka, Hata kama unapiga gunzo, ok abi weyo Yesu. sitaacha Yesu wangu. Haleluya. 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 Jolweny uru kanye, Wapendwa, mko wapi wana vita? jolweny uru kanye, Wana vita mko wapi? daka ne enu jolweny. Je, mko kwa uwanja? Yesu idwa kel ka Yesu godhiambo, anataka kuleta jioni. idwa kelo sana. Hosana anataka kuletwa. Awinjo kolor gi korali, Unaona kama anashuka. iluonge ni Komeko. Anaitwa Komeko. Haleluya. Haleluya. Jehova winjo kabiro, Jehova anayuaja. odwa chako wuoth, Anataka kutembea. idwa yalo sana. Hosana anataka kuhubiriwa. Ang'e kako tiyo, Mjua jinsi anavyofanya. ang'eyo kako lon. Najua jinsi anavyoshuka. Haleluya. Haleluya. Nyasaye nobiro wuotho ka, Mungu atatembea. obiro manyo dhako, Atatafuta mama. kata in e senta, Hata ukiwa kwa senta. Nyasaye ok odewo senta. Mungu hajalishi senta. Kama ineno intie, Hali ulipo pale. samoro nitie, Pengine kunayo gima ogoli pacho, kitu kimekutwa nyumbani. omiyo in ka. Kwa sababu uko hapa. Wayalo Yesu, Ukihubiri Yesu. kata ni wuoth, Hata kama uliondoka. gi weche matek, Na mama. okeli Yesu, Tumeleta Yesu. wuodho teko. Mwenye nguvu. Nyasaye no Mungu huyo. nyalo timo gimoro Anaweza tenda kitu. e dalani Mwenye kanyo. muji huo. Haleluya. Haleluya. Jachien to ng'ama rach, Shetani ni mtu mbaya ukweli. sama idwa yalo wach kama, Wakati injili inataka kuhubiriwa hivi. udagwando kudore, Kijana wa Gwanda amenyamaza. odagi gi yie moting'o, Amekatalia vitu zake amebeba. owacho ni kata idwa yalo, Anasema hata kama unataka kuhubiri. ok ochuna. Haijalishi mimi. Jachien mara Shetani yangu. kata chandora, Hata kama nateseka. magira Hoi ni changu. omoke, Wamekwamia. mano gire. Hicho ni chake. To kata kamano, Hata hivyo. onge nindo, Hakuna kulala. onge nindo, Hakuna kusingizia. onge nindo. Hakuna kulala. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. nyalo keto matek, Anaweza kaweka ngumu. onyalo donjo Anaweza ingia. teko, Una nguvu. makana nokinindi, Kama uko unalala. inyalo nindo. Unaweza lala. Remb Yesu, Damu ya Yesu. ya Nazareth. Nazareti. Wuono piny Nyasaye awinjo ka wuoyo, Kijana wa Pinya naishi Mungu akinena. aneno ka Nyasaye wuoyo wuono pinya. Naona kama Mungu anaongea kijana wa Pinya. Ogik sama kata anu chieng' kawili, Imefika kiwango mimi kijana wa Kawile. adwa nego chonga piny. Nataka nigoteke. Aparo jochiro madalawa, Ni waze mashetani za kwetu. kama pesa nitie, Mahali kunayo hela. geche matiende gidongo, Magari miguu kubwa. yakagucha gini loka, Iko ng'ambo. anaonge loka. Mimi siko ng'ambo. Yesu keta, Yesu ni rehemu. ayalo remo mar Yesu. Nahubiri damu ya Yesu. Okodeo, Haijalishi. iye dala manige pesa, Uko kwa boma iko na hela. ang'eyo niya, Unajua mimi. jachiendo no, Shetani hiyo. onyalo manyi, Anaweza kukutafuta. onyalo yuai, Atakuvuruta. wea kodi niya, Acha nikwambie. inyalo dongi Yesu, Unaweza baki na Yesu. wuodho teko. Mwenye nguvu. Haleluya. Haleluya. Wuono piny walam ni Nyasaye, Kijana wa Pinya, acha nikuombee Mungu. Nyasaye mondo gwedhi kibiro,
akubariki unapokuja. Nyasaye mondo gwedhi jotij Nyasaye. Mungu akubariki unapokuja Ili mjomani. Nyasaye osemi weche. Mungu amekisha kupu. Idwa nyono pauni. Unataka kukanyaga aguga. Waya mari Yesu. Okay, waya Yesu. Kinyono sitima. Wewe ukikanyaga sitima. Onyalo go isok. Inaweza kikupiga shock. Idwa keli Yesu godhiambo. Yesu anataka kuleta jioni. Koluwa wadwa godon. Kupitia Goron. Jokiara. Watu wa Kioro. Unu gibati musuri. Muko na bahati nzuri. Kawudu neno kidi. Leo mnaona ukijana ukidi. Ikechu godon. Huko kupitia Goron. Kawudu neno saburuban. Leo mnaona Zaburi bana. Ikechu godon. Kupitia Goron. Hallelujah. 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 Tinga bari kama. Inua mikono Wewe lako. Nyasaye. Wacha nipate kuomba Mungu. Nyasaye manege lodge. Mungu aliye na ushindi. Nyasaye modwa timo. Mungu anataka kutenda. Iluongele Jehova. Unaitwa Jehova. Wagoni yero kama ruoth. Ni shukrani Bwana. Akedo jatichini e lweti. Naleta mtumishi wako. Yehova wire chuth. Baba umpake na mafuta. Make teko magelango chunje. Shika aina ya nguvu ya shetani. Mage saitan. Ya shetani. Wire chuth. Mpake kabisa. Yehova manitie. Jehova aliye. Poknoloi. Hujawahi shindwa kamwe. Paudi godhiambo. Kwenye uga jioni. Wuothe paudi. Utembee kwenye uga. Kiteko maduong'. Na nguvu kuu. Jomo tuwe Jehova. Waliofungwa. Konyo nyingi Yesu. Wafungue. Ang'eyo Yesu. Na kujua wewe. Ang'eyo gik mitimo. Na kujua yale unatenda. Ang'eyo ni in ka. Na kujua yu hapa. Wuotho penya. Wewe ukijana upenya. Adwa yalo wach. Na tukuhubiri jana. E paudi. Kwenye uga. Duonge pak. Jili na tukufu. Ilocho lugni polo. Au ushindi kurudie. E nyinga Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Acha tuseme amen. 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 Wating badwa ni Yesu Kristo. Tuinue mikono zetu kwa Yesu Kristo. E odhiambo agone Nyasaye erokamano. Jioni nasema asante kwa Mungu. Nyasaye moloso chokruogni kaka en owuon odwaro. Mungu aliyetengeza mkutano yeye anapopenda. An machung' adwa naul nyinga kwanza. Anataka kujitambulisha. Eka bang'e akel weche moko manok odhiambo to walam. Leta maneno machache tutaomba Mungu. Nyingega an Samson Otieno mawuod Opinya. Naitwa Samson Otieno mwana wa Opinya. Nyasaye notimona ng'wono mar war. Mungu akamfanyia neema ya wokovu. Na yie kuom wachno bang' richona fwenyorena. Akakubali katika hiyo neno, akakubali dhambi zake akasamehewa. Na chako wuotho gi warruok kaka ng'wono mar Nyasaye notimo. Kaanza kutembea na wokovu jinsi Mungu alivyomneemesha. Sitaki nishuhudie nikech ok en thuolo mar neno. Manake si wakati wa ushuhuda. Adwa ni asom wach mondiki. Nataka nisome yaliyonakiliwa. Wach madwa somo wuok e buk mar weche mag ndalo mar 2:29 kwa chaka 6. Kumbukumbu la Torati. Chronicle. Mambo ya Nyakati wa pili. 29 mstari wa 6. Amen. Amen. Muma wachonia. Andiko lasema, kwerewa noweyo Ruoth Nyasaye ma Nyasachwa kane gitimo timbe maricho e nyime. Kwerewa noweyo Ruoth Nyasaye ma Nyasachwa ka gitimo timbe maricho e nyime, ne giweye ma giloko ne ng'egi. Kendo kata kamano kwerewa noweyo Ruoth Nyasaye ma giloko ne ng'egi ka gitimo timbe maricho e nyime, ne giweye ma giloko ne ng'egi, kendo kata mana neno kar dak ne ok gidwar neno. Bende ne ginego teyni mi giloro dhout agola, kendo ne giweyo wang'o ubani kata timo misengini miwang'o pep ni Nyasach Israel e hekalu. Emomiyo Ruoth Nyasaye nokecho moloko jo-Juda gi jo-Jerusalem gima lich miwuoro mabwogo ji, kendo michicho, kaka ne uneno uwegi.
Mane momiyo wuone wa notho e lweny kendo yawuotwa gi nyiwa kod mondwa oster kuma bor e twech. Wach mogik wuok e Luka 15 matindo 11 mawacho niya. Luka 15 matindo 11. Luka 15 aya yake ya 16 wacho niya. inasema ya kwamba Yesu nomedo wacho niya, ng'at moro ne nigi yawuowi ariyo. Wuowi machogo nowacho ni wuon mare niya, wuora, yie ipogna mwandu monego ayudi. Kuom mano ng'atno nopogone yawuot ariyogo mwandune. Bang' ndalo manok, wuowi machogo noloko gigi duto pesa mi owuok odhi e piny moro mabor. Eka nodonjo e ngima mar anjawo kuno motieko pesane duto. Kane osetieko pesa duto kamano, kech maduong' nowuok e pinyno mi nodoko jachan machandore. Kuom mano nodhi mondo oti ne japinyno moro ma jalo manokete jakwa nguruwe. Nogombo mondo cham opokla mane nguruwe chamo, to bende onge ng'ama nomiye gimoro. Eka paro ne noduogo kare mi owacho e chunye niya, jotich wuora duto nigi chiemo moingogi, to an kech nega ka. Abiro dhi ka wuora mi awachne ni, wuora, aseketho e nyimi kendo e nyim Nyasaye. Ok awinjora koro mondo iluonga ni wuora, to kata abedo achiel kuom jotichni. Kamano noa malo mochako wuoth modok ka wuon mare. To kapod ne en mabor gi dala, wuon mare nonene, nokeche mi oringo kwake monyodhe. Nowacho ni wuon niya, aseketho e nyimi kendo e nyim Nyasaye. Ok awinjora koro mondo iluonga ni wuodi. To wuon mare nowacho ni jotichne ni, oru law maber moloyo piyo piyo mondo orwakne, kendo uketne tere e lith lwete, wuoche bende mondo orwakne e tiende. Bang' mano nyarwath machu uyang' mondo wacham wabedu mamor, nikech wuoda ni ne osetho to koro ngima kendo. One, two. Hallelujah. Odhiambo agone Nyasaye kamano. Na jioni nimeshukuru Mungu. Kendo Nyasaye mondo gwedh chokruok man chung'ni ka. Mungu abariki mkutano ulioko hapa chung'ni. Kendo Nyasaye ogwedh Gaddafi mano neno ni mondo los chokruok mar youth ni. Tena Mungu abariki Gaddafi aliandaa mkutano huu. Kendo Nyasaye ogwedh ministry mar Maranatha. Abariki huduma ya Maranatha. Mano neno ni ber mondo gikel wachni e dala mar chung'ni. Walionelea kwamba ni vyema mkutano uwe katika maeneo ya chung'ni. Nyasaye ok nyal kamoro ka onge sababu. Mungu hawezi enda sehemu bila sababu. Kendo Nyasaye ok wuotha elu ka onge gimomiyo. Wala si Mungu wa kutembea ovyo ovyo bila sababu. Ni ber mondo bi e dala mar chung'ni. Lakini akaona kwamba ni vyema aje katika mji wa chung'ni. Madie kod jalo akutena yule mtu ambaye moyo wake una kiu. Haleluya. Duong' odog ne Yesu. Utukufu kwa Yesu. Nyasaye nobiro mondo rade gi dichuo moro kata dhako moro. Mungu alikuja apate kutana mwanamke fulani ama mwanaume fulani. Jal moro mane ni kod dwaro mano wuok e oda kawacho ni Nyasaye abiro dhi mondo arad kodi. Aliyekuja akiwa anahitaji kwamba nitaenda nikutane na wewe. Kenda mora ahinya gi jo Zaburi band kumpako Nyasaye mawinjo kupako. Nashukuru kwa Zaburi band ni kwa ajili ya Mungu mliyemsifu. Kendo samane pako taparo ni metkuwa sechopo polo. Na waliposifu nikadhani kwamba tayari tushafika mbinguni. Ewiramu mawacho ni polo koro wanabedi mnakuwa wer to walemu. Kwa sababu andiko lasema mbinguni tutabakia kwamba tunaimba tu. Aneno kaya wuoyi matindo tiyo na Jehova Nyasaye kagimokini chake tine kendo. Mbona vijana wadogo wamtumikia Mungu kana kwamba hawatapata nafasi nyingine? Ang'oma miyo kijana matin nyalo yiero mara tiyo na Jehova Nyasaye. Mbona kijana mdogo akaweze kutambua kumtumikia Mungu? Ng'ato nyalo paro kama Jehova Nyasaye nogole. Manake anaweza kutambua ni wapi Mungu aliweza kumtoa. Ema miyo godhiambo wani nyim Nyasaye ma Nyasachwa.
Ndio maana tuko mbele ya Mungu ambaye ni Mungu wetu. Nyasaye mosebiro mondo owuo kodwa. Mungu ambaye amekuja ili aweze kunena nasi. Haleluya. Haleluya. Nyasaye no nitie. Na huyo Mungu yupo. Jehova no nitie kako dodhiambo. Yupo mali hapa na jioni. Emomia kama mawuoyo. Ndio maana nimesikia imenakiliwa kwenye andiko. E buk masomo mar weche mag ndalo mar ariyo. Katika Mambo ya Nyakati ambayo nimesoma wa pili. 39 kachako gi 6. 39 aya yake ya 6. Ni kwerewa notimo ketho. Ya kwamba mababu zetu wakafanya dhambi. Negitamore luwo Nyasaye. Wakakataa kumfuata Mungu. Negibalo magitamore kata ng'iyo kar dakne. Wakaasi na wakakataa kuona hekalu lake. Minegiloko ng'egi ne Jehova Nyasaye. Wakageuza migongo yao ni kwa ajili ya Mungu wetu. To mane gima nowang'o i Nyasaye, mi Nyasaye noneno ni ber mondo weya wuotgi omaki kino ter e piny mabor twech. Mungu akaghadhabishwa akasema kwamba ni vyema washikwe wake kwenye utumwa. Koro muma wacho niya, sasa ndiko inanakili mane momiyo yawuotwa gi nyiwa nomaki kino ter mabor. Ndio maana watoto wetu na madada zetu wakashikwa na kupeleka katika nchi ya mbali. Notergi mabor e piny mar twech. Wakapeleka katika nchi ya utumwa. Mondo gibed kuro ka gitiyo kaka wasumbini. Wakae huko wakiwa wao ni watumwa. Adwa ni awuoyo piny mabor ma ng'ato nyalo dhi. Taka nikanene katika kuwa katika nchi ya mbali ambapo utaweza kwenda. Piny mabor ng'ato nyalo dhi ka ok ong'eyo ni to dhi nade. Waweza kwenda katika nchi ya mbali bila kuelewa kwamba ifika vipi. Inyalo dhi e piny mabor maonge jou. Waweza katika nchi ambao watu wenye wapo. Inyalo dhi e piny mabor maonge ogandani. Waweza katika nchi ambao hakuna kundi lenu. Inyalo dhi e piny mabor ng'ama miwuogo bende onge. Hakuna mtu wa kuongea naye katika hiyo nchi ya mbali. Ang'o manyalo miyo ng'ato dhi e piny mabor? Mbona mtu akaende katika nchi ya mbali? Aseneno ji mang'eny modirore oko kae gi owang'. Nimeona watu walioenda nje wakiwa wameghadhabika. Kagiwacho ni gin koro gidhi chuth kendo ok giniduogi. Wanasema wao wanaenda kabisa, hawataregea nyumbani tena. Kendo aseneno mon moko mowuok ka chunygi okethore. Kuna wamama waliotoka wakiwa na hasira. Kagiwuoyo kagiwacho ni an adhi to dalani ok naduoge. Naduogo mana ka sanduke moting'a. Wanasema katika boma hii nitarudi tu kama niko kwenye jeneza. Chuo moko bende osewuok modhi bwe. Hata kunaona mambo pia wametoka wakaenda kabisa. Gisedhi kae gi owang' ka gikuno miechgi. Wakaenda kama wameghadhabika wakakataa miji yao. To moko modhi odak kuonde maboyo ka gipango udi kuondego. Wakaenda wakapaka miji katika sehemu walizokwenda. Nitie chuo moko manyaka somo mane gisomogo omiyo gidhi mabor. Hata kuna wale waliosoma ikawafanya waende mbali. Kagiwacho ni ok nyal dok e gweng' neka jokwecho nitie kuno biro chandogi. Wanasema kule kuna watu wa omba watatusumbua. Nitie piny mabor ma ng'ato nyalo betie kuma ong'ama ong'eyo onge. Kuna mtu anaweza kaa katika nchi asiyemjua mtu yeyote. Odhiambo awacho nitie duogo dala. Lakini na jioni nasema kuna kurudi nyumbani. Odhiambo ng'ato nyalo duogo dala. Mtu anaweza kurejea nyumbani. Duogo dog ne Yesu Kristo. Tukufu kwa Yesu Kristo. Umawacho niya, andiko linanakili yawuotwa gi nyiwa noter mabor e twech. Ndugu zetu na dada zetu walipelekwa katika utumwa. E kinde ma wantie ni jowete. Katika wakati tuliopo sasa, chuo mang'eny ni mabor ka gin e piny twech. Wanaume wengi wako katika nchi ya utumwa. Gik magitimo kuonde ma gintiyo gi gik mok mor Nyasaye. Na vitu wanafanya katika hizo nchi havimfurahishi Mungu. Kineno gik ma nyithindo matindo timo jo university. Ukiona watoto wenye vio wanavyofanya vituko. Inyalo kitu kamoro ogore picha duk tore Facebook. Unafuata mwingine amepiga picha uchi na kutuma kwenye mtandao. Ogore picha duk toketa WhatsApp. Ameweka picha yake uchi kwenye WhatsApp. Piny moro ibe kung'eyo ka nitie. Yupo katika nchi watu wasitambue yuko wapi. Twech kanyo to kung'eyo ni otwe. Yuko kwenye utumwa sijue kwamba amefungwa. Gik motimo kuno gin gik mok mi nying Nyasaye duong'. Wanaofanya kule ampi Mungu utukufu. Haleluya. Bwana asifiwe. Odhiambo ka wan ka jowete. Sikieni tukiwa hapa wenzangu. Inyalo bedo piny mabor to ok ing'eyo. Unaweza kuwa kwenye nchi ya utumwa na ufahamu. Piny mabor kuro nitiere chando. Na huko kuna mateso. Inyalo po kidodho gi lweje ma ok ing'e korgi. Takutana na vita usioelewa. Ka ng'ama kuno bende onge. Hakuna mtu wa kukusaidia humo. Mamiyo godhiambo ka wan ka. Ndio maana na jioni tukiwa hapa. Walere kuom piny mabor ma ng'ato nyalo betie. Nieleze kwa nchi ambayo ambapo utaweza kaa ndani yake. Inde moro kane piny mar Sori. Hakuna wakati alikuwa kule Sori. Kawuotho e dho nam katimo do tudo. Anatembea. Jiwe ni wadhi adhiya nyathina. Anamuhimiza tole tu mtoto wangu. Oh, kama idhiye bende ok ging'eyo. Na wanakoelekea wafahamu. Napenjo ni mama tidhi kanye. Nikauliza mama unaenda wapi? Mama ninowachona niya. Mama akamwambia ya kwamba anawuok adhi Tanzania. ninaondoka naelekea Tanzania. Adhi
kono ni winjo nyako. Mwambie sikia binti. Nyasaye okedi kama ber. Mungu amekuleta pazuri. Elone ni ka. Hapa ndio boma yangu. Wadonje monde buor ka. Nataka wewe ukaishi hapa. Nikech kamidhiye sani no. Bado unakoelekea huko. Kuno bora ahinya. Huko ni mbali. Ng'ama biro konyi kono ane. Atakayesaidia. Luongo dong damina. Utukufu kwa Yesu. Neno kadhako ni pi wang'e chwe. Ukiona mwanamke analia machozi. Ang'o mane timore. Nini ambacho inatendeka? Chunye nokethore. Wake ulikuwa umeharibika. Owuok odhi e piny mabor. Anaenda kwa nchi ya mbali. Mondo odhi olal kuro. Apate kupotea huko. Owachona niya. Akamwambia, an jayalo. mimi ni mchungaji. Awuok mondo adhi atho. Nilitoka nenda nikifa. Nikech thagruok ola. Kwa sababu nimechoka. Mondo adhi e piny mabor. Nivyema niende kwa nchi ya mbali. Adhi abed kuno. Nikaishi humo. Haleluya. Haleluya. Odhiambo awuoyo kuom ang'o. So ninaongea juu ya nini? Awuoyo piny mabor. Nchi ya mbali. Piny mabor. Nchi ya mbali. Inyalo bedo chung'ni. Unashaka hapa chungni. Ibiro piny mabor. Umekuja kwa nchi ya mbali. Anyuolani ok ong'eyo. Hakuna ukwenda kujua. Oweteni ok ong'eyo. Ndugu zako hawajui. Pigo simu ok iyudi. Hata ukipiga simu Nikech kupati. niringo dala. Ulikimbia nyumbani. Kawuono godhiambo. Ina jioni. Haleluya. Haleluya. Nitie ng'ama nyalo duoki dala. Kuna mtu anaweza kuegesha nyumbani. Nitie ng'ama nyalo duoki dala. Kuna mtu anaweza kuegesha nyumbani. Nitie ng'ama nyalo duoki dala. Kuna mtu atakuegesha nyumbani. Haleluya. Haleluya. Inyalo duogo dala. Unaweza rudi nyumbani. Ok odewore kijana. Haijalishi kijana. Kata kano riembi thuru. Hata kama ulifukuzwa kwenu. In kijana majakuo. Kwamba wewe ni mwivi. Onge ng'ama dwari e gweng'u. Hakuna anayekutaka. Iwuok ka iyo wang'. Ukatoka kumekasirika. Ibiro mondo ipange piny chung'ni. Kuja kujificha hapa. Iwinjo ng'at Nyasaye. Sikia mtoto wa Mungu. We alera wach moro matin. Wacha nieleze jambo fulani. Muma wacho niya. Andiko lasema Nitie kijana moro. kuna mwana mpotevu. Wuoyi moro achiel matin. Kijana aliye mchanga. Odhi ir wuonegi. Kaenda kwa baba yake. Okono babagi niya. Kamwambia baba ya kwamba, Iwinjo baba. sikia baba. Ang'eyo ni hera ahinya. Najua kwamba wanipenda zaidi. Kendo ka an nyathini. Tena mimi ni mtoto wako. Akwayi gimoro achiel. Na kuomba jambo moja. Yie mondo ipogna mwanduna. Kanigawie mali yangu. Mondo akonyra godo. Nikajisaidie nayo. Kaka wuoro hero nyathine. Kama baba anavyopenda mtoto. Noko mino wach. Hakuweza kuleta mambo mengi. Nokawo mwandu. Akachukua mali. Nopogo ne nyathine. Akampa kijana wake. Kosepogone. Alipomgawia mali. Openje ni ridhika. Akamuuliza umeridhika? Baba ridhika kodgi. Baba nimeridhika kweli. Muma wacho niya. Andiko ina nakili. Kijana nokawo mwanduni. Kijana akachukua mali yake. Owuok odhi e piny mabor. Akatoka kwa nchi ya mbali. Kosedhi e pinyno. Akifika kule. Nikech pesa ni ofuko. Baba alikuwa na hela mfukoni. Oneno ka en gi pesa. Kona hela. Mwandu moko bende en go. Mali pia konayo. Muma wacho niya. Andiko linasema Moko mane gin materials. waliokuwa na materials. Mago gi to nousogi. Aliweza kuyauza. Noloko gi pesa te. Akageuza kuwa hela. Kano gisebedo gi pesa. Akisha kuwa na pesa. Nochako chamo pesa. Akaanza kula hela zake. Ochako chamo piny. Akaanza kula ulimwengu. Ochako chamo piny. Akaanza kula raha. One nyako malando. Aone bwana Peter aliyemuona. Mano uogo. Anaongea naye. One dhako modhero. Mwanamke aliyekonda. Mano bende berne. Lazima awe mzuri kwake. One masirane dongo. Aliye na matako makubwa. Mano bende berne. Pia ni nzuri kwake. One kumondik ni bar. Mahali ambayo imeandikwa bar. Odonjo kuondego duto. Anaingia kule huko ndani. Otende madongo. Katika hoteli kubwa kubwa. Mago be odhiye te. Alikuwa anaingia yote. Onyalo dhi kumoro. Akaenda kama anapenda. En gi sime majaber. Alikuwa na simu nzuri. Oneno ni koro nyalo. Anakula kama anaweza. Nodhi adhiya kamano. Kanenda hivyo. Nodhi adhiya kamano. Kanenda hivyo. Kaka ngero wacho niya. Kama vile anasema Ni rumo ok tam. ya kwamba kuisha haiwezi kashindikana. Nopoko rumo duto. Kashangaa imeisha yote. Nodong' gi lwete. Baki mkono mtupu. Kichwa dong' gi lwete. Kijana amebaki mkono mtupu. Olong' gi lwete chandore. Anateseka. Muma wacho niya. Andiko lasema Nochako wuotho e gweng'no. Alianza kutembea katika maeneo hayo. Nochako wuotho e gweng'no. Alianza kutembea katika maeneo hayo. Duong' odog ne Janazareth. Utukufu kwa Bwana. Nochako wuotho e gweng'no. Alianza kutembea katika maeneo. Nochako goro dot to dot. Alianza kupiga lango kwa lango. Dhoudi madongo gi matindo. Lango dogo na kubwa. Ang'o mane kijana ni manyo? Nini alikuwa anatafuta? Omanyo kama doyudie tich. Anatafuta mahali pa kupata kazi. Nomanyo tich kwath. Alikuwa anatafuta kazi ya ulinzi. Ne ok oyudo. Hakupata. Nomanyo tich med. Alipata kazi ya medi. Mago ne ok oyudo. Hayo hakuweza kupata. Nowuotho koni gi koni. Alitembea huku na huku. Noaye nono. Alitoka bure. Bang'e achien. Baadaye Nodonjo dala moro.
moro aliingia kwa mji fulani, oyudo jamwandu moro akapata mwenye mali, jal mopidho nguro mathoth. yule ambaye amelisha nguruwe mingi. Kanopenjo jalno, Alipouliza huyo mtu, jalno nokomino wach, hakusisitiza, nokone niya, alimwambia ya kwamba ayie ndiki nimekubali kukuajiri mondo ikwana nguruwe ili uweze kulisha nguruwe zangu. duong' odog ne Yesu. Utukufu kwa Bwana. Iwinjo ng'at Nyasaye Sikia mtumishi wa Mungu, kama kijana inogike mahali kijana alifika, odong' koonge nanga, alikuwa na nguo, odong' maonge wuoche, hana viatu, oonge gima ber monyalo hana dogo, kitu kizuri ambacho anaweza kuwa naye, okoso osiepe, amekosa marafiki. duong' odog ne Jerusalem. Utukufu kwa Bwana. Kijana ninachandore, Kijana huyo aliteseka, nodong' kende, alibaki peke yake, ng'ama dewe be onge. hakuna mwenye wa kumsaidia. Nochako wuoth, Alirudi nochako manyo tich. akitafuta kazi. Sama noyudo tije kwa nguro, Wakati alipata kazi ya kulisha nguruwe, anyise wach moro, wacha nikwambie jambo fulani, kaka nguruwe bende ung'eyo, jinsi ambavyo nguruwe mnafahamu en gima ochido molil, ni kitu ambacho ni chafu, machamo mana chuodho, ambaye anakula tu matope, ochano gik maricho, anakula vitu zisizo za kawaida, ochamo pokre rabolo, anakula maganda ya ndizi, ochamo mana kuonde mowiti. ugali ambazo Muma wacho niya, Agano nasema ya kwamba kijanani huyu kijana nochako chamo alianza kukula opoko rabolo, maganda ya ndizi, kuonde mopukore, ugali ambazo zimeachwa, nyaka ng'ok ma ji ong'ogo, hadi matapika ambayo watu wametapika. kang'ato ng'ogo ring'o, Mtu akitapika nyama, kijana ni chama anakula tu, nekech piny koro tare. maana ulimwengu Iwinjo umemtapika. ng'at Nyasaye, Unasikia mtumishi wa Mungu, inyalo bedo ng'ato, unaweza ukakuwa mtu in e piny mabor, uko katika ulimwengu mbali, samoro in dhako moro, ama wewe ni mwanamke fulani, e piny mibitiereno, ulimwengu wewe uliko isewito geno, umetafutupa matumaini. giminyalo timo Kila ambacho unaweza ukafanya, en uso ringreni unaweza ukauza maumbili yako mondo iyud kaka ichiemo, ili upate ya kukula, giminyalo timo ya kufanya, en go opamo ya kufanya kazi ya mondo uzazi iyud kaka ichiemo. ili upate ya kukula. Samoro iwinjo dichuo, Wewe unasikia mwanaume in e piny chungni, uko hapa chunguni, giminyalo timo ya kufanya, en tiyo gwend ji golowu, ya kukamata watu. odhiambo ka wan ka, Sioni tukiwa hapa, pachi nyalo duogo ka. mawazo yako yanaweza kurudi tamatamu. Haleluya, Haleluya, haleluya. haleluya. Muma wacho niya, Agano nasema ya kwamba sama noyudo tije kwadhni wakati alipata kazi ya ulinzi mar kwayo nguruwe, ya kulisha nguruwe, nochako kwayo alianza kulisha kaka ng'at manondike ni kama jinsi ambavyo huyu ng'ama jakwath mondiki, yule ambaye ameajiriwa. jomoko dharaugo, Watu jomoko wanamdharau, bende ochaye ahinya, wengine pia wamemdharau sana, nikech samoro kata gunde gi kore, hata samoro ok ing'e maber. uwezi ukafahamu vizuri. Muma wacho ng'ama ne miyo chiemo onge, Agano nasema hakuna mtu wa kumpatia chakula. nochako chamo gik ma nguro chamo, Alianza kukula yale nguruwe alikuwa nacho, koyudo ng'injo mag kuonde, akipata ya visonde, mage mokwanyo chamo, hayo ndio anakula. koyudo poko mag rabolo, Akipata maganda ya ndizi, mage monyalo chamo, hayo ndio anakula. koyudo lewni mowite taka, Akipata nguo ambazo zimeachwa, mage monyalo rwako. hayo ndio anavaa. Kijana ni apani nool ahinya, Huyu kijana alichoka sana, chunye nool, moyo wake ulichoka. wacho ni tatim nang'o, Nitafanyaje? ere ng'ama dikonya, Nani wa kunisaidia? nekech Nyasaye koso osiepe. Nimekosa marafiki. Iwinjo ng'at Nyasaye, Unasikia mpendwa Mungu, sama in mabor, wakati uko mbali e piny ma wendo ma ji ok ong'eyie, katika sehemu ya ugeni, watu wakufahamu, inyalo koso osiepe, unaweza ukakosa marafiki. ka onge gima ber mineno kuomi. Hakuna kitu kizuri ambacho unaona. Ng'ama nenini ni ka jal molal, Yule bana kuna na inyalo chalo janeko, unaweza ukakuwa mwendo wazimu, inyalo chalo raura, unaweza ukakuwa kichaa, inyalo koso osiepe. unaweza ukakosa marafiki. Ng'ama rwaki malong'o onge, Wakuvalisha kuna sama noduoge pache, wakati alirudi katika timamu, chunye nowuoyo, moyo ulinena, openjore to an kanye, akauliza niko wapi, machandruok ola kamano, ambapo shida imenichosha hivi. yawa an kanye, Niko wapi? maneno thagruok kamani, Ninateseka hivi. an kanye. Mimi niko wapi? Noduoge pache, Alirudi katika akili zake, pache noduogo kare, akili zirudi timamu, pache noduogo kare, akili ikarudi timamu. owuoyo kendo kowacho, Akanena mwenyewe akisema, e dala babana kwa baba yangu nitiere gi jotije, kuna wafanyikazi, nitiere chiemo mathoth, kuna chakula mwingi, hata chandruok kaka ma, mimi nateseka hapa hivi. ere gima ber manyalo timo, Kuna kitu zile ambayo naweza nikafanya. abiro dok ir babana, Nitarudi kwa baba adhi mondo awuo kode, ili niweze nikanena naye. akoni wuora kiyie,
kiyie. Nikamwambia baba, ukikubali Abed achiel kuom jotijeni. niwe mmoja wapo waje kazi Kik wako. iluonga ni nyathini. Usiniite mwanako tena. Yie mondo ikeda jatiji. Niweke mfanyikazi wako. Nochako wuoth kodhiyo. Alianza safari akienda. Nochako wuoth kodhiyo. Alianza safari akienda. Odhiambo wacho nang'o? Jioni nasemaje? Ok odeore lweny misekalo. Haijalishi vita ambavyo umepitia. Ok odeore lweny misekalo. Haijalishi vita ambavyo umepitia. Ok odeore richo misetimo. Haijalishi ambavyo umetenda. Ok odeore gik misetimo maricho. Haijalishi yale mambo ambayo Ok umetenda. odeore ka misekalo marach. Haijalishi mali umepitia. Ok odeore lweny mikale. Haijalishi vita ambavyo Ok unapitia. odeore pek mikale. Haijalishi yale ambayo unapitia. Kata obedo chandruok mikale. Hata kama ni shida unapitia. Samoro ikalo nikech in mabor. Unapita maana uko mbali. In mabor gi Nyasaye. Uko mbali na Mungu. Emomiyo ikalo weche matek. Ndio sababu unapitia hayo. Odhiambo nitie thuolo. Jioni kuna nafasi. Odhiambo nitie thuolo. Jioni kuna nafasi. Pach dhako nyalo duogo kare. Wakati akani akili juu Pach dichwo nyalo duogo kare. unaweza kurudi timamu. Nochako wuoth kachiel achiel. Aanza kutembea moja moja. Owacho niya. Anasema ya kwamba kawuono godhiambo. una jioni. Abiro wuotho mos. Nitatembea kwa upole. Adog dala. Nirudi nyumbani. Adhi akwang' wuono. Nirudi niombe msamaha. Adhi awuo gi wuora. Niombe na baba. Mondo ka oyie. Akikubali. Kik oluonga nyathine. Asiniite mwanake. Oluonga ni jatichne. Aniite mfanyikazi wake. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Pach ng'ato nyalo duogo kare. Akili ya mtu inaweza karudi timamu. Pach kijana nyalo duogo kare. Akili ya kijana inaweza karudi timamu. Pach migogo moro nyalo duogo kare. Akili ya binti inaweza karudi timamu. Samoro isebudho dalau. Pengine umekaa kwenu. Ok inyal dok ka dichwo. Huwezi ukarudi kwa mume wako. Eka samoro bilo nogoli. Kwa waganga walikutoa huko. Nyie kino biro gi yath marach. Mke mwenzao alikuja na dawa mbaya. Waneno ka dichwo riembi ka guok. Mwanaume na amekufa. Iduogo dala ikwamo. Ukarudi nyumbani umekwama. Imanyo tije moko mag hotel. Unatafuta kazi ya hoteli. Itimo mago tich odi kanyo. Wewe unafanya na unafanya usherati. Odhiambo ka wan ka. Jioni tukiwa hapa. Inyalo duoge paroni. Unaweza ukarudi katika akili yako. Inyalo duoge paroni. Unaweza ukarudi kwa akili. Mondo ichak wuoth kiduogo ir baba. Ili urudi kwa baba. Odhiambo ka wan ka. Jioni tukiwa hapa. Baba ora. Baba amenituma. Baba ora. Baba amenituma. Mondo wachni niya. Nikwambia ya kwamba. Mondo eri. Yungu kuokoka. Mondo dwari. Anakuhitaji. Bende kala pek. Hata kama unapitia Bende msiba. ni chanuo. Hata kama uko shida. Bende ji osenyieri. Hata umechekelewa. Osechaki nyinge. Umeitwa majina. Onge ng'ama dwari. Hakuna wa kuhitaji. Odhiambo ni jowete. Jioni wapendwa. Nitiere auma. Kuna mwenye anafunika. Maumo leke jonyiero. Anafunika midomo yao. Nitiere akelo. Kuna anakuja. Makelo gik maonge. Hallelujah. Hallelujah. Ok odeore. Haijalishi Lweny misekale. vita ambao umepigania. Achaya miseneno. Kicheko ambao umeona. Wich kuot miseneno. Dhika ambao umepitia. Aseneno moko moriembi. Nimeona ambao wamefukuzwa. Nikech oonge kod nyathi. Kama ana mtoto. Moriembe ni ok onyuol. Amefukuza vya kwamba zai. Iluonge ni apoyo madichwo. Tena pai Onge mwanaume. wala mokelo dala. Kuna faida bana. Odhiambo nitie bado wuono. Jioni kuna Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Boma wacho niya. Agano nasema ya kuwa sama ne pacho duogo kare. wakati akili yake Nochako wuotho mos mos. alianza kutembea kwa upole. Owacho nyabiro dok ir wuora. Akasema ndarudi kwa baba. Mondo awuo kode koyie. Ili nikanene naye akikubali. Kona ne baba. Nimwambie baba. Ikiluonga ne nyathini kendo. Usiniite mwanako tena. Nikech asebedo ng'ama rach. Maana nimekuwa mtu mbaya. Yie mondo abed mana jatiji. Nikubali kuwa mjakazi wako. Nochako wuotho kodhiyo. Alianza kutembea akienda. Uma wacho niya. Agano nasema ya kwamba sama wuonegi onene. wakati baba alimuona. Kowuotho dhiyo. Akikuja akitembea. Odhi koluro. Akikuja kwa upole pole. En gi tiende nono. Akiwa na mguu mtupu. Lewni oyiech kuome. Manguo yameraruka kwake. En gi kore nono. Akiwa na kifua bure. Wiyo jange chalo janeko. Amekuwa mwendo zimo. Otar kata momo wich onge. Ameparana kuna mafuta ya Wuon gi nene kod danyo marach. Baba anamuona akiwa na njaa Ong'iye sana. kaka obiro. Anamuona akikuja. Okoni madonge nyathina. Anasema ni mwanangu. Uma wacho niya. Anasema ya kwamba Wuon gi noa malo. baba aliinuka. Noringo matek. Akikimbia. Mondo odhi orom gi nyathine. Aende akamtamalaki. Sama noromo kode. Wakati alienda akakutana naye. Uma wacho niya. Anasema ya kwamba ne ikungi ywak matek. walilia sana. Kochako wuotho dhi kode ot. Akienda naye kwa nyumba. Ogolo ora ne jotichne. Akafanya akitoa amri. Mondo yier dhiang' machwe onegi. Wakatoa ile ng'ombe Mondo nyoma. gola ni mabeyo miye. Akapewa nguo nzuri. Kawuono nendi. Leo hii. Kawuono ma wan ka. Leo tukiwa hapa. Nyasaye ma wan e nyime. Mungu ambaye tuko mbele zake. Dwaro dhako moro. Anahitaji mama fulani. Dwaro dichwo moro. Anahitaji mwanaume fulani. Osekwanore ka ng'ama odong'. Yule ambaye amebaki nyumba. Dwaro dhako moro. Anahitaji mwanaume fulani. Osekwanore ka ng'ama odong'. Kama ambaye amebaki. Ok odeore pek miseka. Ok odeore chandruok miseka.
Haijalishi shida umeyapitia. Jehova dwaro. Jehova yataka. Nyalo duoge pachi. Urudi kwa fahamu. Haifwe chunyi mae. Ugundwe kwa moyo ndani. Ukisewuotho mara. Hata ukitembea mbaya. Ukisewuotho adeba. Hata kama hujatembea kamilifu. Chalo ni chandru. Leo jioni. Ema mechandru. Ndio maana unateseka. Uotho tiwa. Inafaa unalia. Uotho tiwa. Unatembea unajongelesha. Eleka pila. Unapila. Sionga mo. Hauna furaha. Kati chiema. Hata ukikula. Kingali ye. Uwezi ukashiba. Simonde nende. Ukienda kulala. Daktari. Uwezi ukapata usingizi. Leo jioni. Ema ilifunguliwa. Yes. Anaitwa yote. Huyu ule mama. Hallelujah. Ng'at makalo pek. Yule mala pake ni pagumu. Odwaro chwo makalo pek. Wataka mali mtu mala pake. Dichwo machuriano wiya okno kuodi. Kijana nasema sitaibika. Ayie mondo ji uwenyi nga bang'e. Sadiki watu waongeleshe jina langu. Ni abiro yiero Yesu. Na jioni nitachagua Yesu. Mondo mi makel weta kendo. Anishike mikono tena. Mondo mi oloke nyinga kendo. Nibadilishe majina tena. Jambo mawane kando. Jioni tukiwa hapa. Odwaro nyako moro. Wataka msichana. Mawuoyo kawachone ya. Anasema okabidiora. Wasitajifinya. Okabibedo gi wich kuom. Sitakuwa na aibu. Okabiluoro gimoro. Sitaogopa kitu. Okabidawo weche ma ji dhi wacho. Sitajali mambo watu watasema. Achako wuoth mos. Nitaamua pole pole. Ili nirudi kwa babangu. Ili nikotika mbele. Monda kwae ng'wono. Kodi baba. Okowinjo iluonga ni nyathini. Afai kuniita mtoto. Yie na iye. Nikuvalie tu. Nikiwe tu hata mgumu wako. Neema imefunguliwa. Imefunguliwa kijana. Haijalishi mama. Haijalishi mama. Hallelujah. Idwaro ng'ato godhiambo. Idwaro ng'ato godhiambo. Idwaro dichwo moro godhiambo. Idwaro dhako moro sani. Mama anahitajika jioni. Mana mawinje chunye. Anaishi moyoni. Pek moro na kukalo pile. Uzito anapitia kila uchao. Chungeno. Omali umesimamia. Samoro ka ina senta ka. Nino ukiwa ukasonda hapo. Omere nyalo goyo mbaka minyero. Unaweza ukapiga hata mpaka ucheki. Manela kimagul. Mpaka watu waone meno ya ndani. Dada kamoro kidoka odi. Hata japokuwa ukirudi nyumbani kwako. Ukinyala nyero kata. Wewe ukacheka. Usi ukiiwak pile. Wewe unadua kila wakati. Ili mnagi iwak sejate. Wewe uko tunaudua. Watu ninachwanya ngone. Wewe niliweka nene. Yawa tielo kupenji. Wewe ngui ulizi. Yawa tielo kupenji. Wewe ngui ulizi. Yawa tielo kupenji. Wewe ngui ulizi. Ala ni doko nyuma. Wewe wasinga oleka. Yawa tielo kupenji. Wewe ngui ulizi. Nisiki iwagange. Wewe unalia ngoo. Odhiambo sani. Jioni sasa. Nitija duok geno. Kuna wakorekesha. Onyalo rwaki kendo. Anaweza kukuvisha. Luongo si plasar. Anaitwa rafiki yangu. Hallelujah. Hallelujah. Odhiambo Nyasaye dhi timo maber ne ng'ato. Jioni Mungu atatenda mema kwa mtu. Awinjo tiere mare. Naishi uwepo wake. Obiro timo ne ng'ato. Atatendea mtu. E chokruok mar adek e piny chungni. Kwenye kongamano wa shughuli. Mane Nyasaye okelo yorono. Mungu alileta kiumiujiza. Masa mono okigole gharama. Pengine hukugharamia. Duong' odokne Janazareth. Ukimrudia Janazareth. Odhiambo sani. Jioni sasa. Dichwo moro. Oh baba fulani. Dhako moro. Mama fulani. Kijana moro. Kijana fulani. Nyalo wero ne jasigu. Anaweza kang'ang'ania. Inyalo wero ne jachien. Unaweza kang'ang'ania shida. Inyalo gone oriti. Unaweza kupiga kwa hela. Inyalo koni wapogre. Unaweza tutengane. Inyalo koni waware. Unaweza mwambia tutengane. Odhiambo kawarka. Jioni tukiwa hapa. Adwaro dichwo moro. Nataka baba. Adwaro dhako moro. Nataka mama. Adwaro nyako moro. Nataka msichana. Adwaro jaduong' moro. Nataka mzee. Marango rangaye. Wananaona kama. Mawacho niya. Unasema. Aol. Nimechoka. Hallelujah. Hallelujah. Mawacho ni aol. Anasema nimechoka. Dhiambo nitiere teko gi nyalo. Jioni kuna nguvu na uwezo. Jehova biro timo gimoro e pawni. Jehova atatenda kitu kwenye uga. Mawacho ni nitie. Biblia anasema ni aliye. Etie ko teko duto. Oye anamaliza kila aina ya polo kata e piny. Ongo mbinguni hata chini. Onge nying moro mosechiw. Hakuna jina limepeana. Ma ji yudo warruok kuome. Watu wanapata ukombozi kwa nying Yesu Kristo kende. Kwa jina tu la Yesu. Ene jal manochiw. Yale ndiye alitolewa. Ema miyo wache buk mar Mathayo. Ndio maana anasema katika Mathayo. 11:28. 11. Kimi uru ira yutun moro mugango ruma pe. Unikuje kwangu wale waliomelewa. Wote mojon mugango ruma pe. Ni mliochoka mkalemewa. Uru ira muda miu
uywe. Ni kongo ni wapumzishe. Sama kijana cha nolo. Wakati yule kijana alichoka. Taka ruok nolo chunye. Shida ilichosha moyo. Nolo gichandru. Alichoka na shida. Nolo gipek. Alichoka na mazito. No wacho niya. Akasema ya kwamba abiro do. nitarudi. Odhiambo sani. Jioni sasa. Yesu luongo. Yesu anaita. Dhako mo. Mama fulani. Dichuo mo. Baba fulani. Pek mikale. Shida unapitia. Chandruok mikale. Shida unapitia. Seyo mikale. Mateso unapitia. Achaya mikale. Madhara unapitia. Tuoche mikale. Vitu unayopitia. Odhiambo sani. Jioni sasa. Gik moholo ngimani. Vitu vimekuchosha. Yesu. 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 Luongi. Uita. Hallelujah. Hallelujah. Wane malo. Tunyanyuke. Wasongane machiegni. Tusonge karibu. Wane malo. Tunyanyuke mahali popote tulipo. Nyaka jamani tunkocha. Wale walio nyuma kule. Wasudane machiegni. Tusonge karibu jamani. Wasudane machiegni. Tusonge tu karibu. Jehova ne timo gimoro. Jehova tatenda kitu. Nyaka vijende man tungocha. Hadi vijana walio kule. Awacho niya. Nasema. Joma ne kocha. Walio pale. Sudu machiegni. Tusonge karibu. Bia machiegni. Tusonge tu karibu. Bia machiegni ka. Tusonge tu karibu hapa. Itigi ma Jehova dwa timo. Kuna kitu Jehova tatenda. Joma ne chien kono. Walio nyuma. Kai ujodu wa Nyasaye. Kama unatii sereza. Kawane hatua kibiro. Chukua hatua ukuje. Kumaini tieno. Mahali popote ulipo. Sudu machiegni. Songea tu karibu. Neketa winjo. Unaishi. Tiene mara Nyasaye. Uwepo wa Mungu. Abiro luongo siepna udagwana. Nitaita kijana wangu wa kwanza. Mondo wiyo kony walamo Nyasaye. Ile tusaidie kuomba Mungu. Iyo tich Nyasaye mamoko mantie. Popote ulipo. Sudu machiegni. Tusonge karibu. Nitiere Yesu. Unaye Yesu. Nitiere Yesu. Unaye Yesu. Nitiere Yesu. Unaye Yesu. Abiro timo. Leta tenda. Neda komaro. Mama fulani. Dichuo moro. Baba. Yako moro. Mama. Iwinjo. Unasikia. Odhiambo. Jioni. Kawatwa. Chukua hatua. Kawatwa. Chukua hatua. Kawatwa. Chukua hatua. Chukua hatua. Nyasaye ugwedhi. Mungu apate kukubariki. Kama ichunge tingane badi kama. Uliposimama inua mikono. Winjo ka polo se wuoyo matek. Bingo umeshanena kwa nguvu. Wadwa kelo pia wiye mbele ka. Nataka tulete maji ya baraka. Kechuodo dira musiepena. Kijana wa rafiki. Wan gi mon modakie dak. Tuko na wanawake wanaishi kwa ndoa. Tudagi otere piny mabor. Lakini ndoa zako zimepelekwa nchi za geni. Mono nigi chuo jowete. Wao wanawake wako na bwana. Tudaka dhako maonge dichuo. Lakini unashikana kwamba una bwana. Dak ne modago. Wao ndoa lake. Odak ne kecho senyuol kanyo. Anaishi juu ameshaza pale. Tinyi moyale ni. Wao jioni tunapohubiri. Sama chieng' dhi e ode. Kama jua linaenda kutua. Ratego nyaka tim. Kiongozi lazima tende. Awuoyo gi ng'a. Naongea na nani? Awuoyo gi dichuo moro. Naongea na baba. Madala moyae. Wapo manakotoka. Wesumbini noikie. Kuna makapera wale. Onyuomo to riembo. Anaoa na anafuga. Onge geno. Hauna tumaini. Kata konene kowuoyogo. Akiona anaongoza. Jirani wacho. Jirani anasema. Kidala mang'ano yae. Obama mtu anatoka. Dala no onge geno. Hapa kuna tumaini. Notere piny mabor. Alipeleka nchi za mbali. Odhiambo ni. Jioni. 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 Odhiambo ni. Jioni huu. Odhiambo ni. Jioni sasa. Odhiambo ni. Jioni sasa. Odhiambo ni. Jioni sasa. Jolweny. Wapendwa. Kawuono ni. Leo hii. Ng'ato kao. Mtu anachukua. Ng'ato kao. Mtu anachukua. Kato ter mabor. Atakapeleka mbali. Hallelujah. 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 Kato ter mabor. Atakapeleka mbali. Ken musiepna. Okay rafiki. Kato tere. Atakapeleka. Obari. Kama sasigu. Omale. Odakie. Wameishi. Idak. Wamekaa. Tionge kwe. Wana amani. Iwuotho. Unatembea. Geno onge. Kwa kuna tumaini. Hallelujah. Hallelujah. Odhiambo ni. Jioni. Inyalo kao. Unachukua. Odhiambo ni. Jioni. Inyalo kao. Unachukua. Odhiambo ni. Jioni. Amina. Amina. Wach ni dwaro pi wang' jolweny. Hili jambo linataka machozi wapendwa. Odwaro dhako moro nyawuoyi achiel. Linataka mama amezaa kijana mmoja. Tuneno ka dak kuode oter mabor. Anaona kama ndoa lake imepelekwa mbali. Kendo rumo ne kumoyae. Hakuna tumaini anakotoka. Owacho ni kata ka nyuol kamano. Anasema hata kama nimezaa hivyo. Takwanore ka ng'ama ok onyuol. Hajahesabu kama yule hajazaa. Odhiambo Yesu dwaro ng'a. Jioni Yesu anataka nani? Odwaro dhako minyiero. Anataka yule mama anayechekewa. Kata ka en e kind wuon wetene. Akiwa kwa wana mama. Owinjo ka geno onge. Anaona hakuna tumaini. Okelo geno. Umeleta wakuleta tumaini. Iluongo Yesu wuod Meri. Anaitwa Yesu kijana wa Meri. Sama nonyuole godo. Wakati alizaliwa godo. Ajuoke masando miere. Marafiki wanasema hivi. Nonenogi. Wakawatazama. Majuoko penjo niya. Wakajiuliza. Ng'ama onyuolono. Ni nani huyu amezaliwa? Owinjo korwenyowa. Uone kama ametushangaza. Awacho niya. Nasema. Kata iwinjowa. Hata kama unatupata. Inyuolo wagogni. Au umezaa mabinti. Ipiro nyikwayo. Unalesha watu. Ionge geno. Hauna tumaini. Jakel geno nika. Wakule tumaini hapa. Ng'ato dwa kaore. Utachukua Roma. Kata nyuolo hata kama wako wamekataa. Yesu nika. Yesu yu hapa. Kata nyuolo dagi. Wako
wakikataa. Yesu nika. Yesu yu hapa. Kata nyulo nake. Wako wamekataa. Yesu nika. Yesu yu hapa. Toteri mabor. Tekepeleko mbali. Yesu nika. Yesu yu hapa. Katodhimola. Tekiende kitu. Hallelujah. Hallelujah. Hakiani venga to wina jo wete. Sijui mutana alipata wapendwa. Kana urundara jo luwe. Wenu unipatia hapa. Newe geti dak maber. Wewe sijui yo unaishi vizuri. Jomo dak maber kwa mombo. Wanaishi vizuri wamekomia mbo. Duadua monto mbo sane. Wengine wanaota mbo sasa hivi. Ionge geno William Musipena. Wanatumaini na William. Kiwe achoni ya. Wanasema ya kwamba Kiro chango nade. nitapona aje. Tumoko kwa mogibil. Wengine wamekomia bil. Use chulmo kwa mo. Wamejaribu. Kata kadi nitie. Hata kama kuna kadi. Kadi yokel geno. Kadi lile tumaini. Kata nyuola nitie. Hata wako wako. Nyuola okel geno. Wako wale tumaini. Kimodhi mabor. Weche menda bale. Kapoko la. Hamajapotea. Yesu nika. Yesu yu hapa. Kapoko tere. Hamajapelekwa. Katego biro. Mungu ameyosi. Awachoni ya. Nasema. Kata in kijana. Ukiwa kijana. Somo tisomo. Usoma umesoma. Ticho tamore. Kazi imeshindikana. Hotel mabor. Umepelekwa mbali. Kinyeri. Watu wanakucheka. Kipenzi ni ya. Wanakuuliza. Ni somo. Umesoma. Riembo kodwa piko. Unaendesha boda. Awachoni ya. Nasema. Kawuono ni. Leo hele. Ticho biro. Kazi imekuja. Kadual marika. Watu wako hapa. Moya okinyithindo. Wamekomea watoto. Kipenjo ni ya. Wanajiuliza kwa. Nafujo nyathi. Wanilisoma choka. Kata kamano. Hata hivyo. Sina tumaini. Hallelujah. Hallelujah. Shimane machiega ni pande. Usonge karibu pande huu. Ngatodo wakao jowete. Mtu watachukua wapendwa. Wadwaro nyithindo mokwamo. Unataka watoto waliokwama. Kiwuoyi ti onge tich. Wao uko kijana kuna huko. Nyuole nyalo kao ni nyathini tich. Unaweza chukilia mtoto wako kazi. Suda machiega ni. Songea tu karibu, songea tu Ewe karibu. ng'iyo kanisa ni. Wewe usiangalie kanisa lako. Kanisa rem jolwe. Kanisa imepungukiwa. Kelo jatend kanisa. Umeleta kiongozi wa makanisa. Lugo Yesu ja Nazareth. Anaitwa Yesu Mnazareti. Mina ruodh ngima. Mimi kijana. Bwana ne wanene. Sisi tukamshuhudia. Wadak Nyamelo ka. Tulipokuwa tunaishi hapa Nyamelo. Ala wanoter mabor. Boma letu ilipelekwa mbali. So wapuro. Ukulima tunalima. Wale mwakongo rundo. Lakini sisi ndio tunanunua. Iwijo. Wewe unasikia? Kata ini ka. Hata ukiwa hapa. To ine mirundo. Na wewe ndio unanunua. Imana neno kiwanga. Kitu niliona kwa macho. Kanyuolo riembo. Kama uko umetufukuza. Yesu mawayalo. Yesu tunaubere. Kato riembi. Hata kama mfukuzwa. Yesu nyalo cho. Yesu anaweza kusanya. Kati yonge geno. Hata kama unatumai. Yesu nyalo maki. Yesu anaweza kushika. Kata ini kedi. Hata ukiwa peke yako. Hallelujah. Hallelujah. Gaga stepo kaneno kubiro. Kwa watu wasijaona kama mmewasili. Ne joma wijo maber biura biaunbe. Wanaoishi vyema kujani tu. Kawuono ng'ato dwa kao hapa. Wewe mtu anachukua bahati yake. Wang'eyo Nyasaye ma watiyone. Kwa Mungu tunamtumikia. En pok okuodo wi Haja ng'ato. wetu mbisha. Kata ng'ato nigi mwandu. Hata mtu akiwa na mali. Nyalo tamori e mwandi. Unaweza ukakatalia. Niwach ni gima yudo. Useme kitu nilichopata. Adagi okuoge lweta. Oh, itaki itoki. Okidi jatelo. Oh, kumulesi. Joma ni chako go wer. Walioanza na kuimba. Kawuono ni mabor. Leo wako mbali. To moko nosetho. Wengine walikufa. To in osiepna. Na wewe rafiki yangu. Pod ingima. Bado uko hai. Iwacho ni ya. Unasema ya kwamba Ok watho. hatukufe. Kapok wayudo loch. Kama tujapata ushindi. Kapok waneno ng'wono. Kama tujapata neema. Odhiambo ne. Jioni. Ng'ato nyalo wacho. Mtu anaweza sema. Ni gima yudo. Kitu nimepata. Ok weya. Aliyoachia. Amina. Amina. Ting'ane badi kuma initie. Inua mikono popote ulipo. Be nitie ng'ama dwa wuoyo gi Jehova. Je, kuna mtu wa kuongea na Jehova? Minena gi johawi jolweny. Hawa ni watu waheri wapendwa. Sudnauru machiegni godhiambo. Tusonge tu karibu jioni. Winjo ka Yesu dwa nimo gi Yesu jomoko. anataka kushuka na wengine. Ibede lek maricho kod paro. Hata kama ni ndoto bana mawazo. Tego osebiro kod ng'wono. Kiongozi ameshakuja na neema. Luonge jajwok nying ji. Anaitwa wa kuregesha majina za watu. Bed nigi raba jolweny. Yeye yako na kivutio. Kata Pedro. bed nigi moselal. Hata kama ni kitu kimepotea. Bed gik mathuolo muonyo. Hata kama ni imemezwa na Bed nyoka. moiki e bwo nam. Hata imebariwa. Kata buche miketo. Hata kama ni kao kimewekwa. Magi wach ni ka ng'ane. Watu wanasema kwa mtu. Wabiro neno kumocho. Tutaona mahali tutafikia. Sudono motipena. Kodo ni rafiki yangu. Wachung kodi e lamo. Unataka kusimama na wewe kwa maombi. Itugo jachien. Wewe umeamua. To Yesu mawayalo. Shetani ndo Shetani wanamjua. Ng'amo mako. Wa mtu ameshika. Uting'o malo. Anainua juu. Kata jiori e badgi. Na watu wakinyosha mikono. Yesu nigi teko. Yesu ako na nguvu. Kata wasigu ram. Adui wakiamua. Ting'ane badi kuma initie. Inua mikono pote ulipo. Oyoko miya wosip osiepena. Oyoko nite kumnimoza kuabudu. Winjo ka Yesu osenyono yamo. Yesu ashakanyaga hewani. Gimoro dwa timore paune. Hicho kitaendelea kwenye uga. Jomoko rweny ajuond gi sani. Wengine watashangaza maoko. Jomoko rweny osiepe sani. Wengine watashangaza. Gikawo gik mot. Watachukua vitu. Yesu iniora. Oh, iniora. Adiera kendo ngima. Tinga tinga badi. Yesu iniora.
adiera kendo ngima. Tinga badi. Yesu inie yora. Tinga badi malo. Oh, adiera kendo ngima. Sana yo. Inie yora. Yeah, inie yora. Adiera kendo ngima. Yesu inie yora. Inie yora. Oh, adiera kendo ngima. Inie yora. Awuono inie yora. Adiera kendo ngima. Yesu inie yora. Inie yora. Adiera kendo ngima. Inie yora. Awuono inie yora. Adiera kendo ngima. Osana inie yora. Inie yora. Adiera kendo ngima. Tingalo timalo kama de Yesu. Inie yora. Wilo inie yora. Adiera kendo ngima. Yesu inie yo mageno baba. Inie yora. Adiera kendo ngima. Inie yora. Wono inie yo mageno pile. Adiera kendo ngima. Osana inie yora. Inie yora. Yesu ya adiera kendo ngima. Tingalo timalo kama jomani loka kocha. Wilo inie yo mageno. Adiera kendo ngima. Osana inie yora. Inie yora. Adiera kendo ngima. Inie yora. Yeah, inie yora baba. Adiera kendo ngima. Osana inie yora. Inie yora. Tindelwe timalo kama. Inie yora. Kawuono inie yora. Adiera kendo ngima. Osana inie yora. Inie yora. Wacha. Adiera kendo ngima. Inie yora. Osiepa inie yora. Adiera kendo ngima. Osana inie yora. Inie yora. Wacha. Adiera kendo ngima. Inie yora. Wila inie yo mageyo. Adiera kendo ngima. Osana inie yora. Inie yora. Yesu ya adiera kendo ngima. Inie yora. Osana wuotho borra tego. To arikiwe ya kenda. Nipoka podho pe. Ine yo mageyo baba. Inie yora. Tingalwe timalo kama de Yesu. Kendo ngima. Yesu inie yora. Afrejo wuothira bora Yesu. Osana kiwe ya kenda. Nipoka podho pe. Ine yo mageyo baba. Inie yora. Adiera kendo ngima. Yesu inie yora. Wila inie yo mageyo. Adiera kendo ngima. Tingalwe timalo kama kiwacho kama ni. Inie yora. Yesu ya adiera kendo ngima. Yesu inie yora. Tinga badi kumichungeno. Mikono mahali umesimama. Winjo kapolo se ya anga. Nasikia bingu limefungua anga. Ilwenyi ya kwa mundu sudi na machigni matini. Wenye vita na waomba msonge karibu kidogo. Kawuono wago ure paune. Leo tunapiga ure katika hii nyanja. Okangeni no nyulie namba mane. Sijui ulizaliwa wapi. Wakelo Yesu mejatimu mwono. Tumeleta Yesu maana afanya neema. Bishop Mawudu Leso musipena. Askofu mwana wa Leso rafiki yangu. Ondiki Marika parga uchela parga ngwen. Imeandika katika Mariko 16:14. Ka Yesu se guru koro dhiye polo. Yesu ameshasulubiwa anaenda mbinguni. Oparo nini tie chuny mateko dukoso iye. Anajua ya kwamba kuna ile mioyo ngumu ambayo kukosa imani. Oringo dugo reverse odhi kuom Petro gene. Amerudi reverse anarudi kwa kina Petero. Niko wacho ni sama no chopo. Angali nasema kwamba alipofika. Tono sayo gine kete kitamore iye. Aliwashanganya kwa maana walikataa kusikia na kuwa na imani. Adwa ni ngato makna microphone ni. Hallelujah. Tinga badi lwe. Inua tu mikono wana vita. Wataka final gudhiambo. Wataka tuchape finali na jioni. Na madongi site wachine. Na ibaki na shida zako ni sauri yake. Nekechi Yesu nomio wawechi ade. Yesu akatupa mambo matatu. Wache no dwa lando wachi maber. Sabato tangaza habari njema. Jolwenye ne pinyi duto. Oko injini kote. Ngamo
batisi atakayesadika batizwe. to ndiko wacho ni ne kuo Ndiko nasema atarehemiwa. odagi wach ma wayalo Oka mneno namba tunahubiri. ndika lero ni bura nolo Hukumu itamushinda. kaso wacho ni waweche adek kudo dira Kisha atatuambia mambo matatu. omiyo waweche adek Ametupa mambo matatu. ni jomoyie kendo batisi Atakayesadiki na ubatizwe. koyudo jachien masando miere Amepata shetani wanaotazama boma. to waluongo nyinge Yesu ja Nazareth. Ukitaja jina la Yesu Nazareth. Jochiendego oriti Shetani wanapiga kwa heri. wach mar ariyo jolweny Jambo la pili wanavita. joma wakiewogo Watu wametumepakana nao. joma richo moluoga Watu wabaya. masekielo wacho Shetani za kila nasema. pradek adek wes pradek 30. iwudo dira jowuoyo kuomi Wanaongea juu yako. gibedo ka gin e miere Wameketi kwa maboma zao. giwacho kaka idhi Wanaishi jinsi unavyoona. wan gi jomoko e pawni Uko na watu kwenye manyocha oseter ka juoke walishapelekwa kwa waganga. ginirito mana thogi Wanangoja tu kifo chao. omiyigi juma Wamewachwa wengi. omiyigi dwe Wamewekewa. awacho niya Unasema ka juoga pok onegi kabla mganga kuwe. Yesu nika Yesu yu hapa. kapok ilal subawa Kabla hujaenda subawa. Yesu nika Yesu yu hapa. oyoko mosiepna Oyoko rafiki. wach mar ariyo Jambo la pili. kata wakala dawa Hata kama tunapita wakala juoke tunapita maganga. gweno mong'ad ng'ute Oke ile imechinjwa. kata obed sum Hata kama ni sumu. to Yesu ja Nazareth Yesu Mnazareti. inyalo bilo Anaweza. to sum ok negi Usume kuwe. inyalo wuothe Unaweza tembea. gino onge teko Haina nguvu. nikech Yesu Kwa sababu ya Yesu. omiyo authority Ametupa nguvu. authority kowuoyo Nguvu ikiongea. kata juoga wuo Mganga ongea. authority onge teko Nguvu haina nguvu. authority kowuoyo Nguvu ikiongea. kata police Hata kama oter mabor umepelekwa mbali. haleluya Haleluya. authority Nguvu. nigi ng'wono Iko na neema. authority Mamlaka. kelo loch Inaleta ushindi. authority Mamlaka. riembo nyiera Inatukuza. authority Mamlaka. loko nyi Inabadilisha majina. wach mar adek Mambo ya tatu. ng'ata mwaketo lwetwa kuome Yote tutakiweka mikono zetu. lweny ok ang'e ni be joma nigo kimi ni e pawni Ndio tujue kama watu wako ukimwi wako hapa. okelo andila mar ang'ongo Umeleta dawa. jwaseneno joma timo neno Umeshaona wenye wanashuhudia. jowadwa ne an gokimi Nilikuwa na ukimwi mimi. to kane awinjo wach moler Niliposikia neno mimi na wachno nodonjo e chunya ikaingia moyoni. nikech odira mosiepena Odi rafiki yangu. wan gokimi mag jochiende Tuko na ukimwi ya ma maisha. jomoko notho ka ni tuo Wengine walikuwa wakiwa inomako wuoro malo wao wameenda. omako chi wuoyi Nimeshika kijana. omako nyakwaro Nimeshika mjukuu. okimino Ukimwi huyo. kawuono dhi Leo inaenda. okimino Ukimwi. odwa go oriti Leo itapika kwa yeye. okimino Ukimwi. wadwa wuoyo kode Ongea na yeye. wang'eyo Leo tunajua. Yesu wa Yesu wetu. wang'eyo jolweny Unajua wapendwa. jachieng' gi ji O shetani. odhiambone Jioni. tingane badi kuma Inua irie mikono mahali ulipo. wadwa maka pili jowete Nataka tushike pili. be nitie joma dwa wako boundary Je, kuna wale watakaoshika pili? wacho ni an dala na gi yoda Nasema boma langu unakuwa bomba langu. neno jolweny e pawni Unaona wanavita kwenye uga. wete wan gi ngima e lwetwa Tuko na uhai maishani mwetu. be nitie ng'ama tuo e pawni Je, kuna mgonjwa kwenye uga? idhi yaw sikul juma manyien Shule itafunguliwa wiki ya kesho. mokonyo nyithindgi oduogo Watoto wao watarudi. sani en ka Yele wako hapa. to chunye chandore Huyo wakai inafadhaika. nyathi dok e sikul nang'o Mtoto atarudi shuleni. wakelo Yesu Tumeleta Yesu. nyalo go sime Anaweza piga simu. nyaka e sikunduno Hadi Yesu ule. maratego miyi loch Kiongozi akupe ushindi. waseneno Umeshaona. nyithi jomodhier Walie wako mobedo loya wamekuwa loya. waseneno Umeshaona. nyithi joma ongego Tutawana. kawuono principal Leo ni maprinciple. waseneno Umeshaona. nyithi joneko Watoto wachaka. obedo jotelo Wamekuwa viongozi. ochilo wuda yako Uchilo kijana wa yako. min janeko O mamake mkuu. awuoro nyasaye Umestajabu Mungu. ma nyathi janeko O kijana mchanga. obedo gavana Amekuwa gavana. nyasachwane Mungu wetu huyo. en gi teko Kuna nguvu. kawuonone Leo hii. ka ng'ato dware Utake mutaka. jolweny ni ka Huyu hapa. kawuonone Leo huu. ne ting'ane badi kuma intie Inua mikono pale ulipo. kidwaro nyasaye tubi Kama unataka Mungu kuja. bia ne Kuja tu, kuja tu. keta wuoyi mari kando Kuja tu, kuja tu. mana wuoyi be marach kodhier godon O kijana ni mbaya kama yeye ni mfukara. dhier rach nyalo miyo nyaka ji yany Ufukara ni mbaya inaweza sababisha watu dhier wakutuka. nyalo miyo nyaka ng'ama ok winjo kali Yule asistahili kukupita na kupita. dhier nomiyo mama wokete luoko matumbo Odhiki iliweka mamangu akaweka kuosha matumbo. kalielo timore tikete luoko matumbo Kama matanga imefanyika yeye anaosha matumbo. awuoro nyasaye jolweny Astajabu Mungu wapendwa. kapok oket
O kama hujaweka Kenya hiyo kikiwengo. Bika ofendika. Wewe kuchukua faili yako hapo. Sama Yesu ka ofend minege. Wakati Yesu anachukua faili yako. Ukageni jomoko no biro neno. Sijui wengine walikuja tu kutazama. Kusudio moko no biro kao jolwe. Wengine walikuja kunyakua. Wijo jo wete. Unasikia mawa uwene. Unaponena sasa. Jo peso kwamo. Wenye pesa wamekwama. Jo magindiko. Wale wamewajiri. Mazo chachak. Wanakunywa chai. Togin. Na wao. Wasigu dagi. Mashetani wamekataa. Kimazo sitrungi. Wanakula sitrungi. Negi chandore. Waliteseka. Kagi manyo muandu. Mwana tafuta mali. Sawa negi yudo. Wakati walipokea. Chinde dala. Shetani ya nyumbani. Manotho. Uliokufa. Kao komazo sukari. Wala kubukunyo. Kauno donjo. Leo imeingia. Aseneno jo pesa. Umeshaona wenye hela. Machamu machicha. Wanachukua tu. Winjo Wannington. Unasikia? Ngama dio. Yule anayefanya kazi. Tuchamo fry. Anachukua fry. Yitijo pesa mang'eny. Watoto. Kidonje mieregi. Ingia kwa boma. Gine magichalo jotich. Wao wanachama. Tujo magindiko. Wanawajiri. Leny madhiera. Wao wanamemeta. Yesu jatelo. Yesu kiongozi. Nyalo rito ni mwandu. Anaweza linda mali. Magimomi. Wao kitamekupa. Nyakine berne. Vimuone mema. Mokete lweti. Kitamekukabidhi. Nyakikawielo. Vimuchukua ushindi. Tingane badi jolwe. Inua mikono wapendwa. Kona chongi kumba initieno. Hebu piga goti mali upo. Gaga chongi. Gotika tu. Newe ng'iyo ber go chongi. We piga goti usione urembo. Awacho ni go chongi Yesu ruwa We wuoth. gotika usione urembo. Gaga chongi tuting badi malo. We gotika tu na ube mikono juu. Wasebedo serious waloko anga. Umekuwa serious. Sewinjo ka Yesu sebiro. Yesu ashashuka. Tingna badi malo kuma itie. Inua mikono malo ulepo. Adwa nijisalimisha. Unataka uombe ishi. Adwa nijisalimisha. Unataka ujisalimisha. Kwa sababu Mungu akiwa ndani yako. Ikinyasai kania hii. Haujachelewa maishani. Ukideke ngimani. Ukiwa na Mungu. Kain kinyasai. Haujachelewa. Ukisedeko. Haujaachwa. Wopoko wei. Haujapitwa. Wopoko kadhi. Yo mumusiepena. Wode morafiki. Yesu miwerne. Yesu unamchezea. Loko nying ng'ato. Unabadilisha majina ya Yesu mitiyone. Yesu unamtumikia. Nyalole ng'ato. Anaweza libadilisha. Aseneno gi wang'a. Ameshatazama kwa macho. Jomariembo geche. Wanaomandesha magari. Kao kugolo kata siling. Bila kutoa shilingi. Yesu miyogi. Yesu amewakabidhi. Aseneno gi wang'a. Ameshatazama kwa macho. Jomogero gorofa. Waliojenga gorofa. Kao kugolo siling. Asipokutoa shilingi. Ratego dogo sime. Kiongozi alipiga simu. Ma Yesu kelo ude. Yesu akaleta majumba. Yesu jagedo. Yesu anajenga. Yesu nigi teko. Yesu ako na nguvu. Tinga tinga badi. Inua mikono. Shetani ra. Shetani mbaya. Mawacho ni ya. Tunasema. Nyingi Yesu. Jina la Yesu. Takupak. Opa. Nyingi Yesu. Jina la Yesu. Ai. Ondoka. Nyingi Yesu. Jina la Yesu. Ai. Ondoka. Satani tuo. Satan. Satani tol. Oh. Yesu biro. Ondoka. Sarenda. Ondoka. Ondoa. Ondoka. Kaulo. Salimisha. Yes. Una nguvu. Tinga tinga badi woge Jehova. Watu mikono unge na Jehova. Woge Nyasaye no jowete. Eno tuna huyo Mungu wapendwa. Kuono nyako timo godhiambo. Leo lazima tena na jioni. Odhiambo dwaro nyama pi wang'e ng'eny. Jioni wataka yule ako na matiririko. Loch mar polo ikawo gi pi wang'. Ushindi wa mbingu inanyakuliwa na macho. Yesu osebiro jowete. Yesu amewasili wapendwa. Nyaka ng'ato tim neno. Lazima mutashuhudie. Ni kata dala noter mabor. Nataka ngoma ilepelekwa mbali. Kawuono iduoke nying Yesu. Leo linaregeshwa. Kata dak noter mabor. Kama ilipelekwa mbali. Dak noduoke nying Yesu. Inakuja kwa jina la Yesu. Kata notere mabor. Kama ilipelekwa mbali. Uonge kwe. Hamuna amani. Unyalo nyiero ndalo ariyo. Mnaweza cheka usiku. Ndalo modong' en kono. Kawuono Yesu oduoko. Leo Yesu anaregesha. Amina ja Nazareth. Amina Mnazareti. Wana ruodhi ruodhi. Mfalme wa falme. In pok noloyi. Hawaishindwa. In gi teko. Uko na nguvu. In gi loch. Uko na ushindi. Kawa kawa. Chukua. Nyisiri. Ujidairisha. Golako. Ondoka. Ajab. Ajoba. Gola gola. Ondoa. Yesu wa. Ondoa. Teko. Ondoa. Loch. Ushindi. Teko. Nguvu. Loch. Ushindi. Teko. Nguvu. Tawala. Tawala. Tawala Jehova. Tawala Bwana. Tawala Jehova. Tawala Bwana. Ondoa. Tawala Bwana. Shikilia. Tawala Bwana. Beba. Beba. Moa. Visivo. Achilia. Beba. Achilia. Kwa jina la Yesu. Achilia. Kwa jina la Yesu. Achilia Jehova. Kwa jina la Yesu. Achilia Osana. Kwa jina la Yesu. Achilia Osana. Kwa jina la Yesu. Achilia. Kwa jina la Yesu. Asante Mungu wetu. Kwa jina la Yesu. Umetenda. Umetenda. Umetenda Osana. Isetimo. Umetenda. You have done it. Asante Jehova. You have done it. Asante kwa kutenda. Thank you Lord. Umebadilisha historia. You have done it. Umebeba. Glory be to Tinga tinga badi kubainitie. Inua tu mikono mahali ulipo. Yesu pod wuotho osiepena no. Yesu bado anatembea rafiki yangu huyo. Kawuono nyaka olok chunyi. Lazima la leo lazima badilishe moyo wako. Kata niseol gi dala mintie no. Hata kama ulikwisha choka na bomu ulioko. Kama rach nitie maber yodake. Pasipo na mabaya. Yesu osebiro mondo otim. Yesu ashawasili kutendea. Nyasaye man gi loch majang'wono. Mungu aliye na ushindi mwene. Ing'eye japuonj mar ndalo. Unamjua yeye Mungu. Wacho ni gima lit ne chuny ng'ato. Hicho chungu kwa mtu. Ratego chiepa en emong'eyo. Wewe
unajua. Imanyalo tamo ng'ato nindo. Mungu kutulia mtu fulani. Ene Mungu yeratego. Yeye mwenyewe anajua. Asante kwa kutenda. Asante kwa kutenda. Asante kwa kujiachilia. Thank you for you have done it. Ndio mikono mpendwa. Tunatinga badi malo. Ndio mikono. Tunatinga badi malo. Mwambie Mungu asante. Sisi zairo kamano. Yonea. Ulam nanya tina makde modong dala. Nora na tuwa nyore ki wun paro wakawuo. Ang ulam na ulam nyatina maweyo mati. No la wakanindo. Ulam na nyatina maweyo. Tumsaidie kuomba juu alikosana kwa njia ya ndoa na bwanake. My is a special prayer. Hii ni maombi ya kipekee. Merwane. Huyo mama wangu biro kuom jamak lweti ji amekuja kwa kushika mikono za watu. Kawuono Yesu mawatiyone. Leo Yesu tunamtumikia. Mumachatieko kawacho wuodo dira. Ile Biblia inamaliza ikisema iweche kino sirgi yon nigi ranyisi. Haya mambo yataimizwa pamoja na ishara na miujiza. Maya chiel kuom ono ma Yesu dwa timo. Hiyo ndio mmoja miujiza Yesu anataka kutenda. To polo nyisa godhiambo. Mbingu niambia na jioni. Nitie chiliel moro ka. Tuko na mjane hapa. Masama mon paro urubag. Wakati nakumbuka urubag. Eno urubag mare ni iwe to kot. Urubag yake inapumzika. Wakelo chuor mondiliete. Umeleta mume wa wajane. Samara teko kao faende ni. Wakati kiongozi anachukua faili huyo. Kae ni kagodhiambo. Akiwa hapa. Onyalo biro en bende Yesu kao faende. Na uweza kusonga karibu ili Yesu achukue faili yake. Piga tua kama huko. Just have a step forward. Tina sai ben karibu. Songa tu karibu. Gaga choki pe. Gochoki pe. Yesu ngi midwa wacho. Nyinga gilonga Melka. Anyama ragol. Hero kamano. Asante. Thank you Jesus. We adore you King of Glory. Kiwinjo maber to konya tingo badi ne merwa. Kama unaishi vyema, nisaidie kubeba mtoto mikono kwa huyu mama. Ulna wach moro mar loche ode. Tamuka jambo ya ushindi kwa nyumba yake. Ode wasigu no peyo. Madui walinyakua. Nodhi elwete joma richo. Ikaenda kwa mikono za watu wabaya. Ode ni mabor jowete. Hilo boma ndio kuna. Winjo ka Yesu dwa ywaye. Yesu ataivuruta. Yesu dwa ywaye godhiambo. Yesu ataivuruta na jioni. Mage joma dwa timo neno. Watafanya ushuhuda hawa. Polo no yaore. Mbingu ikafunguka. Muhuyo ne odni. Ikaongea kuhusu. Asante Jehova. Thank you Jesus. Tenda. Beba. Ndio mikono kama uko na sisi. Tunatinga bali kaponi nikodwa. Wadwa wetu wala chiel jowete. Nataka tuache nafasi moja wapendwa. Dala ni neni Shilo. Hii boma ilikuwa Shilo. Kuma jidhe dhi timo singruok Nyasaye. Kati watu walienda kufanya agano na Mungu. Okaneno vijende manogo chongika. Sijaona wamejana waliogotika hapa. Chokruok ni mar jo youth. Hii mkutano ilikuwa ya wanareka. Uloko nego mon jolweny. Wewe umebadilisha wamama wapendwa. Tinga badi ka in kijana. Ni watu mikono kama wewe mwanareka kijana. Kata niwe sikul. Hata kama uliacha shule. Ng'iyo mbele neno kageno onge. Unatazama mbele kuna tumaini. Jomogera gorofe Migori mang'eny. Waliojenga magorofa Migori. Okgin joma tiyo tije madongo. Fanya kazi kubwa. Okgin jo digri jolweny. Si watu wa shahada. Gin joma nowe sikul. Ni wale walioacha shule. To ne gifwenyo teko modak e Nyasaye. Wakagundua nguvu ya kuishi kwa Mungu. Kawuono gin jomoko. Leo hii wao ni wakwasi. Adwaro leso moro ka. Nataka kanga hapa. Wach ni ok dhi nono. Hili jambo liende bure wapendwa. Jako dhi gi gimoro. Lazima liende na kitu. Ndiko mar Nyasaye wacho. Andiko la Mungu linasema gima pek igolo gi gima pek. Kigumu kinatolewa na kitu kigumu. Wadwa timo singruok ne Jehova. Nataka tufanye agano na Mungu. Umera ok pedhe kamano. Wewe uweze ukatandika hivyo. Gima ng'ato golo en siche. Wewe kitu mtu anatoa ni shiri yake. Adwaro ji ariyo mamako tung' koni gi tung' koni. Nataka wawili wakushika upande una upande huu. Kasto wadwa tiyo ne Nyasaye. Alafu tutatumikia Mungu. In Rose Nyasaye ogwedhi. Mama Rose Mungu apate kukubariki. Mano kata in e duka. Hata kama uko dukani. Jomoko noseyawo dukni. Wengine walikwisha fungua maduka. Kawuono gigone miene matafari. Leo wanapiga tu matafari kwa Yesu molimo kani. Yesu ametembelea hapa. Ng'ato nyalo timo singruok. Mtu anaweza fanya agano. Mowach ni Jehova. Sema Jehova. Adwa timo kodi singruok. Nataka nifanye agano na wewe. Oseyanya gaming'a. Nimetusiwa ya kutosha. Odhiambo ni. Jioni huu. An bende ilal koda. Mimi pia nimetoseka. Tinga ne gima in-go. Beba kitu unacho. Donjna ufuko jowete. Ingia tu kwa mfuko yako. Ingia tu kwa mfuko. Ingia tu kwa mifuko. Nataka niliombe hilo tu leo. Adwa na lama na chiwono. Ingia tu kwa mfuko. Donjo fuko mari. Donjo fuko gi loch.
Ingia tu kwa mfuko yako na ushindi. Kisha donjo to dwakono Nyasaye weche moko. Kisha ingia nitaambia Mungu mambo machache. Kichira tego dwa timo gimoro godhiambo. Ngoja tatenda kitu jioni. Kaso ting na gino malo. Alafu inue juu hivi. Tinga. Inua tu, inua. Kata nibiro kionge go. Kama ulikuja kama una. Yesu ng'eyo kionge go. Yesu anajua kama una. Makmane kendo mar misango. Ijapokuwa meko ya dhabihu. Ibida bila tiko ruoth ni ng'eya. Mwakuja tumwambie Yesu unanijua. Kaka na biro ni ng'eyo. Hivi ninavyokuja unanijua. Olamo Nyasaye. Tukiomba Mungu. Imekone Nyasaye wach moro. Mbia Mungu jambo fulani. Gigimiru golo ka. Na kitu utakachotoa hapa. Ne kikigol ka ng'ama kiare. Usitaka mtajijui. Ndio mosegolo ka kiare. Wale wametoka mtajijui. Sebedo ka yuaga ng'e. Wao wamekuwa kiliango. Konda Nyasaye wach moro. Mbia Mungu jambo. Nyasaye majang'wono. Mungu wa neema. Ishie ino siepa. Wewe ni rafiki yangu Bwana. Ishie pauni. Wewe umeshaongea. Dhano yuakni. Watu wamekolelea. Iko statement. Wameandika statement. Ng'ato ka ng'ato. Kila mtu. Odhiambone. Jioni huu. Iket kamiti mari. Baba weka kamiti yako. Odhiambone. Jioni. Angi ketu bura. Utaweka kamati. Gima ng'ato golo. Kitu mtu ametoa. Jehova yo. Jehova. Katonge school fees. Kama ana karo. Obio tim neno. Akuja afanye ushuhuda. Ni Jehova. Jehova. Kokale lweti. Upita mikononi. Umemtendea. Kungi makodogni. Udukume kurudie. Ketu Nyasaye majani. Jueni mwema. So Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Korobia bit by bit mosa tiketoka. Kuja tu unanisalimiana unaweka kwenye kanga. Ndio saburi twende. Amen. Amen. Hallelujah. Chuma biro baki. Wilaya biro luangi. Ajua kodwa biro baki. Sibaja tela biro luangi. Sibaja tela biro. Tingal weti malo kama na Yesu. Chunika biro baki. Chunika biro luangi. Esuna ka Yesu abiro baki. Suna bigori abiro luangi. Asigora abiro luangi. Yesu jabe abiro baki. Wilaya abiro luangi. Katajiwe abiro baki. Katajiwe abiro luangi. Osana bade chuma ngamaro mokodi pokoyoni. Natego ngamaro mokodi pokoyoni. Ibiyo wanyige manyine kawono warenya katanda. Ibiyo wanyige manyine kawono warenya katanda. Osana losogi mawa jatenda warenya katanda. Osana losogi mawa jatenda warenya katanda. Okonyo chunya kawono ni. Okonyo chunya kawono ni. Enango madami. Yesu enango madami. Tiga lueti malo kanya chuga. Wapija sigala gala de Yesu. Hey, chama chama tu. Boss. Wow. Iwi jori. Hey. Kaparo kumigolo ya kosana gamona. Asingora na biluluomi. Ajuoko dwa biro baki. Juoko dwa biro luomi. Wila jatelo biro baki. Ekuni maragi hima biro baki. Ay! Ekuni maragi hima biro baki. Boruaka kote biro luomi. Yeah! Siboruaka kote biro baki. Nyasaye ugwedi. Siboruaka woche biro luomi. Siboruaka woche biro luomi. Siboruaka sa biro luomi. Okelo gene dala wa biro baki. Okelo gene dala wa biro luomi. Tiga lueti malo de segala gala. Yomende Yesu. Goli tigi malo kama. Kama.
luongi asechamo luongi rategoni anigi yoda duto abiro luongi lwandana anigi yoda duto abiro luongi lwandana maikide makori luonge megani pingo twelesa abiro luongi lwandana dachieno sateteni magodongne Yesu uchieno sarino pagodongne Yesu chunikae wabiro luongi Saburia wabiro luongo lwandana Echieno yogoro wabiro luongo lwandana Echieno yogoro wabiro luongo lwandana Echieno sarena wabiro luongo lwandana Echieno sarena wabiro luongo lwandana Kaparo kaka nikonyo Kaparo kaka nikuoyo dalawa ratego Kaparo kaka nimuleke wasika madewuoyo Kaparo kaka nimuleke wasika madewuoyo Aparo kaka nimuleke wasika madewuoyo Kudu wi wasika nenelela Kudu wi wasika nenelela Jao wi wasika nenelela Champo Wana chamo Yesu wachamo gima Wanwatimo Yesu watimo ngima Wanwatimo Yesu watimo ngima Wanwatimo Yesu watimo ngima Wanwatimo Yesu watimo ngima Wakanda nega Wanwatimo Yesu watimo ngima Wakanda nega Wanwatimo Yesu watimo ngima Wakanda nega Wanwatimo Yesu watimo ngima Wanwakanda hira Wanwatimo Yesu watimo ngima Wanwakanda hira Wanwatimo Yesu watimo ngima Wanwatimo Yesu watimo ngima Wanwakanda hira Wanwatimo Yesu watimo ngima Jina lwechi malo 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 Uwije sigala gala na Yesu kingi Baba lwechi kingi malo Joga Alele Jina lwechi malo kama Vine Nyasaye naduo Vine Nyasaye Watego Vine Nyasaye mapite koro Vine Nyasaye maduo Vine Nyasaye Ema pero Yesu sito Vine Nyasaye maduo Vine Nyasaye Mapaka wije samolongi meja Vine Nyasaye maduo Vine Nyasaye Bila Yesu ono Vine Nyasaye maduo Vine Nyasaye Mapaka wije asuno Yesu kingi Vine Nyasaye maduo Vine Nyasaye Kwenye kuliberi singo Vine Nyasaye maduo Vine Nyasaye maduo Vine Nyasaye Watego Vine Nyasaye maduo Vine Nyasaye mapokolo Vine Nyasaye Watego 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 Vine Nyasaye mapokolo Vine Nyasaye maduo Vine Yesu kama Muziki Yes Baba neweki kama ni malo Chinua upukodo Chinua upukodo Chinua upukodo
Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana Zaburi Band. Tumefika tamati.